Oya kwa Ramogi Tv kino machiegni en tich abich mamit maler mabiro bang' jatend piny Kenya William Ruto loso kod jood bura odiochieng' manyoro mar tarik 29 dwe ni mar 9 kano loso kod jood bura go mago senators kachal kod mago bende mag jood bura ka koro nochano ni odhi tiyo yo machalo nade mago duto mane olosi wadhi rango odiochieng' ma kawuono kageno ni chiwo makare ka intiere gwenge go Mambita, jogo mantiere Ringiti, jogo man Remba, jogo man Takawiri, jogo mantiere gwenge ma Karungu, un bende ok wiya ok owil kodu, arwako machiegni cheno mar Rupinyo, kinyi ma kawuono nyinga Cleophas Soluoch. Oyaore nyaka Ramogi Tv kamoro amora ma intiere kawuono tarik 30 dwe mar 9 higa mar 2022 odiochieng' mogik mar dwe ni mar 9 ma bende ok ibineno kendo e higa ni mar 2022. Ageno ni isebedo koda dwe makare kendo nyaka sani ang'eyo ni ofuku mar joma moko bet berbere kalore ni joma moko oseyudo sara margi kata kapok yudo mari ket mana geno kalore ni tich matek ema kelo mwandu machiegni chenro marwa mar Rupiny nyinga Joyce Oduor. Janeno mar Ramogi Tv kamoro amora mineno wa arwaki e chenro mar Rupiny ni machiegni wachopo e giko mar juma nyaodwa Cleophas Soluoch injo kanyo komuso jochula kawuona ka othulo makende mar moso jo diaspora duto te mabende neno wa e chenro makama machiegni chenro bedo koda nyaka giko mare kono romo saa 5 mar onyango nyinga Sharon Ong'ao. Sharon ichiona. Achio makare. Ichiona jo diaspora. Achio diaspora ntiro jok maneno kaka wuok e piny libamba ma Uganda, Tanzania, wasedeno jo Dubai, to kata mna jo loka kocha loka awacho ka ok Joyce ng'ia ng'eni samora nyaloka. Nyaloka South Nyanza. South Nyanza kono. Kata Uganda bente loka doge onge. Oh. Unchini jo mwalo. Nyamwalo. We wan gi jo kazedi ndim mabere neno pile ukinyi mata utieno margi ka sabicho utieno. Eno neno chiro mar Rupiny ka Canada pile ka pile ukinyi wacho ni Rupiny onene koko nendo en koko oyudo yimore wan sechego wan wamondo chiendo koro onene gotieno onene yimore margi tek mana ilishona de Cleophas achiro makare aba chiro ne jo chula mopogore mar ga jandi chiemo mang'eny ma to kata kamano ngur magi be pontini ke chiegni gi pile bamba ma Tanzania piny kocha kirango machiro kod bichien gi Uganda gipenjore ni midusi mar Ebola ni Korono kokalo to okali chula kaka poko chopo e mainland ka odhi timore yo machalo nade bende gin gi pim moromo manyal bedo gacha ne gi kale koro wageno ni giduto gidhi bedo kod arita makare kinde giduto ma piny Kenya bende poko yudo tuo ni mar Ebola to piny mama Uganda ni kode Joyce achio maber wago ni Nyasaye kamano kawuono en chieng' Friday wacho ni en chieng' swaglaw waiko weche mathotha e chenro mar Rupiny ang' kochakore kod weche manyien manga kelo ne joneno magwa tok mano nonro mar gazet Sharon biro donjo kod twak mokwongo kae to wadonje chuny banjo mabende ang'eni jomoko ponono rito chieng' tich abich ka tich abich gine jathum mabende wadhi kelo mabende biro mi mor kanyo kiikori ne dhi kumopogore kalure ni ka en chieng' tich abich jomoko kosetieko tich to gidhi go ne dendgi mos kalure kod bedo kod juma mathoth mabende ji osebedo go na winjo ka Joyce wacho ni jomoko oseyudo sara jomoko pok oyudo sara dibedo ni mari osedonjo kanyo kalosi kokilo mosenjo ngalenda Jonyalenda ka tuoro 5 weeks kanya geno ni chiwo maber usekete mana e Ramogi Tv e chenro mar Rupiny machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango bed mana kodwa kanyo kalore ni bende pod wabro twak otudore kod twak mar jatend piny Kenya mano William Ruto gigo duto mabende nowacho e od bura mar 13 odiochieng' manyoro bende pod wabro medo kolo ne joneno magwa jogo bende mantiere chiro kowino kanyo jogo mantiere Oboch oyawre uru kama untiere kanyo waponi karo odiochieng' ma kawuono County ma Nairobi oyudo speaker manyien Ken Ngodi ma koro noyier kacha nokoni nyinge kaka iluonge Ngodi embe koro yiere kaka speaker e county ma Nairobi kendo odhi bedo speaker mar 4 mano bang' jogo manotelne kacha Ole Magelo Beatrice Elachi Benson Mutora koro biro kacha thuolo mar 4 kaka speaker matiere kanyo poch gi pak neno wendo wa odiochieng' manyoro motelo ne yiero mare kendo poch gi pak osewuok e kuonde mopogore nyaka county ma Homa Bay, Governor ma Homa Bay Gladys Wanga bende oro poch gi pak ne iluongo ni Ken Ngodi ma bende koro iwacho ni jako wino mago jogo mantiere Homa Bay County dengeno wuok rangwe ti wacho Gladys Wanga ma paro odiochieng' manyoro bende Gladys Wanga nochoro kenge mag choko usuru ma koro jojuok kata mana jogo kuma bende juogo ji omenda koro e county chich ni county ma Homa Bay koro kang' ma kamano bende ochor nyime kini thuolo mar juma achiel mabiro ka bende pod gi ko okenge makare mar neno ni usuru ochoke yo makare e county ma Homa Bay tegigo duto kata ka Homa Bay
time maber kama ndigi moro matimore kaunti ma Migori oro kachiel koda kech okwako gwenge mamoko gwenge manyatike kacha nitiere kuonde monego bed ni iketo bathe kata wacho ni olalo moko ma pi nyalo bedo ni wuoke ino ka gituo chiemo onge kacha medo bana bedo motuo en ang'o matimore kacha lokruok mar kor lwasi makele koso ganda mantie kaunti ma Migori ni gimoro mag nyabedo ni gitimo mamiyo gik ma kama gitimore alwora gi mano madhi bedo to kwa mokwongo kar ka jalo nitiere madhi bedo ka tuta kodo mano mawuok e bad migawo mochung' ne rango kor lwasi mabe na ng'eni Sharon no idhi kelo no twak ma kamano ka ikele angi penja ni chiemo to wanyalo loso yo machalo nade kaka kidegi mantiere oro nyakora moge jwang tich abich wasingo ni mar kelo ni jathum manyien mapok iwinjoga mondo mi wamiye thuolo mondo ulrenwa ni en ng'ama rotimang'o to were yo machalo nade mano kapok wachopo e chenro mar mbako romo kabedo chal mar fwambo kachiel kod twak madhi bedo go bende mano tok twak mar jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro. Tudri koda sani Facebook moro mar Ramogi TV wantiere live kachiel koda YouTube, tudri koda Cleophas Oluoch Facebook, Twitter kachiel koda Instagram mara kinde duto ka SMS line moro podo yaw Joyce. SMS line maro nyakora muge jom poden manari adek auchiel no inyiso ni no ka intere kanye ioronwa ote mari kata penjo mora kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_, TikTok gi Instagram bende yuda kacha @JoyceOduor_. Nyakora muge jom kikwi will tudri koda sami tudri gi Cleophas Oluoch gi Joyce Oduor an kaka pile mbui maga moriwo Facebook, Twitter, Instagram, TikTok duto te iyuda @Sharon Ongao bed koda nyaka giko mar chenro makama nikech ma enro piny. Machiegni eneno weche manyien okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Jatend piny William Ruto ochiwo twak ne mokwongo kaka jatend piny e od bura ka osingo bero uchumi mar piny Kenya. Ruto koni piny owacho mare oikore mar bero lwasi ahinya mar ohala e pachoka ka oseyo hola mane osebedo ka ikawo kod piny owacho mokalo. George Bati miyo waler. E twak ne mokwongo e od bura kaka jatend piny Kenya mar abich ka oyawa yanga od bura e romo mane oywore kod jo od bura mamalo kod mago mag Senate. Jatend piny William Ruto luwo ni piny owacho mare biro luwo chik kendo riwo oganda jo Kenya kokalo e tiyo ne jo Kenya duto maonge akwede. I promise to lead an administration dedicated to the just and fair government of all Kenyans in order to deliver a Kenya for everybody. Certainly, service delivery under my administration shall be impartial, regardless of political affiliation or voter preference. Kenya is our home, and we remain united as one strong family. E twak ne mathoth ne omulo chumi mapacho kod kaka inyalo ket ngima jo Kenya bedo mayot. Jatend piny William Ruto ogolo chik ne migawo mar omenda mondo mi oduok piny budget ma ikomenda 2022 kod 2023 gi bilion 300. I have instructed Treasury to work with ministries to find at least 300 billion shillings in this year's budget so that we can remove it, because the market cannot sustain the kind of borrowing we are doing as government. Ewi weche mag hola ma piny owacho kawo, Ruto wacho ni piny Kenya bedo gi pek e chopo chenro mag dongruok nikech chutho omenda ma oketie budget dhi e chudo mag hola kanyakla kod chudo mag jotich. You're all aware that our total collection is 2.1 trillion, which is only enough to pay debt and to pay salaries. Everything else we have to borrow. The government members should never borrow to finance recurrent expenditure. Bende osingo ni piny owacho mare dhi chiwo lwasi makare mar ohala e pacho ka ahinya ne joma yuto gi ni piny ka ojiwo telo mochung' ne choko osuru mondo mi otim tich mong'ith. Every person who sells any good or service gets to work and earns a decent livelihood enough
to place them on the path to wealth through saving and investment. The hustler economy has to flourish. Affordable credit makes a huge difference in the rate of business growth. Access to affordable credit is like a magic formula. Machal kod jatend piny owacho ma okalo Uhuru Kenyatta, Ruto singo dhi nyime gi gero udi ma nengogi oyueyo. This administration will unlock housing for the nation by doing a couple of interventions. Number one, we will work on the provision of land for affordable housing, both public and private. And number two, we will provide access to affordable and stable financing for those engaged. Ewi wachoro, jatend piny Kenya William Ruto osingo kony ne jo Kenya ma midhiero mar oro ogore kuomgi. As part of the response to the ongoing drought, we have embarked on distribution of relief supplies to 3.5 million Kenyans who are affected by drought in 23 arid and semi-arid counties. Mondo ne odonji chuny jood bura, jatend piny William Ruto wacho ni dwaro nitie mondo jood bura ogundh chike mabiro konyo neno ni omenda mag dongruok kuonde chung od bura NGCDF odhi nyime betie. Having served in Parliament for 15 years, before and after the establishment of the national government CDF, I know the difference it makes is monumental. I believe there is a way CDF can be aligned to the tenets of the Constitution. In this regard, I also extend to add that both houses should also be adequately resourced for oversight duties. With regard to the Senate and its constitutional mandate, I believe the two houses should work together to set up the Senate Oversight Fund. Katubri ni jatend piny Kenya nenore ka gima ok omulo adimba kaka obiro kedo gi mibadhi. Jo Kenya koro keto wang'gi mar neno kaka jatend piny William Ruto biro chopo singo ma osebedo kogolo ne jopiny. George Bati, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto oyawo od bura mar 13 kendo golo twak mare mokwongo machiwo ler motenore kod mise mag dongruok momiyo lain manyien e keto e tim. Twak ma kamae oyudo kwet kod rwaka koa kuom jod bura mopogore opogore. Walter Nyambaga ne nitiere e od bura maduong' kendo miyowa lipot makama. Jo od bura ma Kenya Kwanza kanyakla kod magazimio la Umoja One Kenya Alliance wacho ni jatend piny William Ruto ne ok ochiwo ler malong'o e wi kedo kod mibadhi. Ko wach malong'o nuto en ang'o wuon modhi timo mondo oked kod mibadhi nikech wang'e malong'o ni mibadhi e achiel kuom gigo mosemiyo pesa jopiny olal thurwa ka nigo kuom higni malach. Omiyo kapok otimo gimoro amora Ruto nyaka duokeno mondo nyiswan to en kod chenro mane wach mar kedo gi mibadhi. Bendo mulo weche mag mibadhi to mule kona kona. Kogo kona ni oluonge ni transparency or a transparent government. Aparo ni no wacho no dhi kedo gi mibadhi. Warito neno kako dwa kedo gi mibadhi mondo mi Kenya obed gi pesa manyalo loso yore mag dongruok kwa dhi mbele. Gik madongo madonya nyalo wacho moko we oko to kata mowacho okowuok maler manyiso kata kaka idhi timgi. Inyalo neno ni gik machalo kaka wach mar mibadhi okowuok malong'o be okowuok oko wacha kata matin. Takamano, jo od bura go puoyo okang' ma jatend piny okawo mar chiwo thuolo ne jo od bura mamalo kod mano mar Senate lose matute wi weche mago momakore kod omenda mag CDF. Momora ahinya be wach CDF mowuoyeno nikech jok moko ing'e ni pok noneno odhi ka kibiro Lang'ata tinyalo neno ka skul ka Kongoni CDF emogero, skul ka Joasolum CDF emogero, gi tije ng'eny ma CDF timo. I know for the first time through CDF we have been able to construct a medical training college at a cost of 110 million through CDF purely. It is now operational and it has had a big impact. Consumption of COVID subsidy, open production. To gikachalo petrol wanokwa produce. Ko wacho ni kune mobiro time to sani wainyore saidi a consumption price mar petrol mano kuwuoye. E kindeno
Jood bura moko bende ne jur ni jatend piny William Ruto ne ok omiyo mbi weche moko mamulo tend mine to kod dongruok margi. Nagombo ni mondo awinjri to mine dhi bedo adi e PSS, to mine dhi bedo adi e tije mibiro yier kopogore gi mine manyo yier. Adwa winjo ni to chandruok mar mine mar loko e migawo mar ohala mine oting' malo machalo nade, e migawo mar hola giduoko e wiye bed iduoko e piny kaka nyalore, piny moloyo kaka entie. E sirikal mag loch gwenge nonego be nong'iyo ni gigi eki ere kaka inyalo losi, nikech kata king'iyo Migori ji ok yud pi Migori, Siaya, Homa Bay, Kisii nikech pesa ma amalo miluongo ni pending bills pok ochul jogo eko ma supply at a county level. Ineno ka babu owino ma jomoko paro ni kamoro wadirore go wach. An kaka wuongi an en osiepna ong'eyo. Pod wabro wuotho kode, onyalo bedo kata jalupna e komiti. Akora nakwamana ni bing jakombwa kaka wuode bende matin omak lweta kanyo ang'eno nyisa wei. Jatend piny William Ruto yawa yanga od bura mar 13 mar chiwo thuolo ne jo od bura mondo dhi nyime kod timo tijgi mar loso chike mabiro neno ne piny Kenya oyudo dongruok makare mana kaka ne gisingo e kinde mag kampen. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Parliament, Nairobi. Kenneth Okeyo Ngondi mar duond bura mar ODM e spika manyien mar od bura mar county ma Nairobi. Kenneth Ngondi oyier kaka spika mar 4 mar county assembly ma Nairobi bang' yudo ombulu 68 kendo yombo Hassan Robo mar duond bura mar UDA mane owuok kod ombulu 55. Paul Kados mar ODM bende oyier Nyalodia kaka jalup spika bang' jochung' mamoko adek goyo badgi piny. E od bura mar kaunti ma Nairobi, MCS maromo 123 ne ochamo muma mar apisi kendo chako tich ayanga ne jodak mai kaunti ma Nairobi. Bang' chamo muma, tich maduong' mane ochomo MCS go ne en yiero spika manyien. Mana kaka e od bura mamalo kod od bura mar senate kinde yiero mar spika e county assembly ma Nairobi bende ne opong' kod ywaro kod amen mar siasa e kind Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza. MCS mag Kenya Kwanza ne otemo chungo yiero mar spika e gino magiwacho ni karan mar od bura ne oketo kar goyo ombulu machiegni kod MCS mag Azimio. Ne ochuno karan mar od bura mondo donjre e wachno kendo keto kwe. Where the boots are, there is a precedent in this particular house that the boxes where they are currently placed, that's how they have always been placed. The house is so guided. Piem mapek mar siasa neni kind Kenneth Okeyo mar duond bura mar ODM kod Hassan Mohamed Robo mar UDA. Kata odoko ni Azimio eman gi MCS mathoth e County Assembly ma Nairobi ne onge jaloche tielo mokwongo mar yiero kendo ochuno karan mar od bura mondo oluong yiero e tielo mar ariyo. No one candidate has attained the threshold required to be declared as a speaker, and therefore we proceed to the second ballot. E tielo mar ariyo, Kenneth Okeyo mar duond bura mar ODM olwaro Hassan Robo bang' yudo ombulu 68 ka Hassan Robo to ne owuok kod ombulu 55. Has received the highest number of votes in the second round and pursuant to standing orders number 8-2, the said Honorable Kenneth Okeyo Ngondi stands elected as the Speaker of the Nairobi City County Assembly. Kaluwore gi duoko makamano, Kenneth Okeyo Ngondi e Speaker mar 4 mar County Assembly ma Nairobi. Kenneth Okeyo oduoko erokamano ne MCS kuom sire lwedo ka osingo mar tiyonegi kaluwore gi chik. Honorable members, I humbly submit to the will of the House. Honorable members, firstly, it's to thank God the Almighty for the opportunity accorded to me by this House to serve as your Speaker. Permit me also, honorable members, from the very outset to express with great humility and a deep sense of honor my gratitude for the trust you have placed on me to assume a honorable chair
as Speaker of the 3rd County Assembly of Nairobi County Assembly. MCS mag Azimio bende onyiso mor margi bang' yudo loch makamano ka ginyiso yie margi ewi telo mar Kenneth Okeyo. Gatie gimoro ma ka udwa dhi go lweny to normally warango gi riwruok mar joma dwa dhi go lweny. Nyo wariwre waduto kaka jo Azimio, nyo wan elected members kod nominated members ma nyo wan dhano 68. Koro nyen winjruok ma nyo wawinjre ka wan kod president mar Raila Amolo Odinga kod viongozi mekwa duto ma Nairobi kaka kanyo wabet piny ma nyo wanyiso jakom wan kaka MCS ma Nairobi ok wadhi kuodo wiyi. Wadhi make sure ni kom ma speaker obiro e Azimio ma ok wadhi timo kendo gima ne wabunge mekwa notimo e parliament. ODM bende oyudo loch machielo bang' Paul Kados kao kom jalup speaker. Kados oyudo kom makamano bang' jochung' adek mane gawo komno bende goyo badgi piny tok yiero mar speaker. Piem mapek mar siasa mane oyangore e kinde yiero mar speaker mar County Assembly ma Nairobi nyiso mana osigo maduong' ma ochomo Johnson Arthur Sakaja e chenro mar tayo county ma Nairobi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Podwa medo oro puoch kachiel kod paka ne Ken Ngondi kaka speaker marangwena e od buch county ma Nairobi. Kata kamano ka wadhi mbele eni riwruoge makedo ne ratich oganda kamotingo Kenya Human Rights Commission okwero kang' manyokaw gi jatend piny Kenya William Ruto e walo moko kuom jotelo man kod buche e doho kod mago machin mibadhi mieno kaka jotend migepe. Riwruoge go koro wacho ni ponono od bura opodho jotelo go gin gi luoro ni gidhi chiwo thuolo ne jatend piny Kenya mar tayo piny Kenya taro mar chike mapachoka. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. Welo mar jotend migepe mapachoka medo nyuolo paro mopogore opogore. Riwruoge ma kedo ne ratich oganda koro dwaro ni jotelo man kod buche doho gol nyingi e listino ma jotend migepe. Over 7 appointees to the Kenya Kwanza cabinet have allegedly been implicated in grave crimes including corruption, rape, murder, begging the question, is there intent to protect, respect and uphold the constitution? Riwruogno wacho ni rem nywando migawo maloch mar kor gwenge kata devolution en ataro mar chik ura ni piny Kenya ni kod counties 47 manyaka ketnegi chenro makare matayogi kendo ni keto migawono e bwo migepe mamoko nyalo thiyo dongruok mar kor gwenge. Worse still, the president has gone ahead to create 3 more unconstitutional portfolios, namely the National Security Advisor and Prime Cabinet Secretary and also Advisor on Women's Rights. Bende gikwero rem nywando dhoudi duto ma pachoka e welono kagiwacho ni thoth jotelo manowal yamana alwora mar god Kenya kod hoho maroka kata malo 20 kende ema omi dhoudi mamoko. Wach magiwacho ni en ataro mar chik. About 50% of the appointees are from the Gema community, the Gikuyu, Embu and Meru communities. About 30% are from the Rift Valley and only 20% has been allocated to a few other communities in Kenya. Jok moyiergi amana kuonde ariyo kata adek manongiso ni thoth jok Kenya man gi geno neno ka koro ngimagi dhi tho nikech ok gine jok ma ginyalo wacho ni mae marwa. The few or the smallest communities in this country must also be heard, must be brought on the table. How does it happen? When you're giving these positions, they also need to be part of it. Riwruoge go bende oywaga kwede ma piny owacho manyien nyiso jogo man kod ng'ol kod rawere ma pachoka bang' rem nywando gi e welono kata bedo ne riwruoge mag joma ng'ol osebedo ka golo ng'ure ya kwede e welo mag duond buche ma pachoka. The president signed the Charter of Inclusion, which clearly from the cabinet appointees is far-fetched and disrespectful to special interest groups and Kenyans who voted for him. Mine kendo sani onge machiegni kaka nwaparo cha. Waonge gi jok man gi ng'ol manitiere kanyo to en mowuone manowacho ni nyako hakikisha ni kose donje telo to kaji nene to jibo neno gimowacho ni face of Kenya. The president had also committed to provide 50% positions to women, and this to us is telling, because I think our leaders also needs to be committed to the kind of things they make to the public.
Mithika Linturi manyogwel kaka jatend migao mar pur ne kod bura e doho bang' ka dodonjne kod ketho mar uchura tich miyo moro ka Aisha Jumwa manyogwel kaka jatend migao ma jotije piny owacho nodonjne doho gi ketho manek kod mibadhi. Riwruoge makedo ratiro mar oganda koro bogo dhi e doho pono jatend piny Kenya William Ruto okoloko nyinge mag jotend migepe 7 mag chichgo nitiere kod chin mibadhi kendo gi buche opogore e doho. Kakoro to gikwayo od bura ma pachoka mondo kik puodh nyinge 7 go kaka achiel kuom yorego mag luwo chike ma pachoka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Yiero madundo e kuonde od buche 2 kod kombe senate 2 koro limbo bang' gwelo joma ne omako kombego kaka jotend migepe gi jatend piny William Ruto to kod yiero mar mane en seneta ma Bungoma Moses Wetangula kaka jaod bura jakom od bura mamalo. Millicent Adhiambo ni kod ler mathoth. Ndalo 4 mokalo jatend piny owacho William Ruto ne olieko jotend migepe ma ogombo tiyogo e piny owacho mare. Jod bura 2 kod seneta achiel ne oyudo gwel mar bedo jotend migepe. Ministry of Defense, the Honorable Aden Bare Duale, Ministry of Water, Sanitation and Irrigation, the Honorable Alice Mudhoni Wahome. Okang' makama koro kelo yiero madundo manyalo timore sa asaya chakre sani nyaka chop giko igani. E thuolo modong' kuonde 4 mane otime yiero mar tarik 9 dwe mar 8. Kuondego oting'o kaunti ma Bungoma ibro yiere seneta manyien. Elgeyo Marakwet bende ibro yiere seneta. Kar chung' od bura ma Garissa Township ibro yiere jaod bura, ka kar chung' od bura ma Kandara bende ibro yiere jaod bura. Jaod bura mane oyiere kar chung' od bura ma Kandara Alice Wahome ne ogwel kaka jatend migao mar yore pi. Ka seneta ma Elgeyo Marakwet Onesmus Kipchumba Murkomen ne jatend piny owacho gwelo e lemo mar jatend migao mar yore apida kod dongruok mag apeyni. Gwelo mar jaod bura gi nyiso ni gibiro gwe tao kaka jaod bura mane oyier. Ka oboke makamago gibiro chwalo ne jokombe mag od bura mekgi ma bang'e biro ndiko ne jakom duol mochung' ne kiewo kod yiero pachoka Wafula Chebukati mabiro lando thuolo e kombego ma bende biro riwo kom seneta ma Bungoma ma yande odong' thuolo bang' yiero mar Moses Wetangula kaka spika mar od bura mamalo. Kata kamano chenrogo pod ni kod midhiero e nyimgi ni mar duol mochung' ne kiewo kod yiero pachoka IBC yande nosegolo ywak e wi nok mar omenda moromo mag bago yiero moko madundo. Jakom duol mar IBC Thurka Wafula Chebukati e kinde ma okalo ne ogolo ywak e nok mag omenda moromo mag tao yiero moramora madundo mopogore gi yiero maduong'. This amount we're asking for is actually the bare minimum, and we're asking National Treasury to provide sufficient funds so that the activities of the Commission in managing the elections are not disrupted. Eseche gima koro jopiny e gwenge ma yiero makamagi limbo e nyaka sani ikore ne yiero makamago. Penjo makoro ganda mathoth penjore en kaka duol mar IBC dhi tayo yiero go ka onge omenda moromo kirango yiero mokalo ne ji odhi e yiero ka IBC yuago rem mar omenda maromo bilion 14. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Kuon ji 145 osewito ngimagi e masiche mag apaya e pachoka e juma achiel ma en kaluwore kod lipot mawuok ka obila ma bende yango ne kuon masiche mosetimore e pachoka chakre dwe mar 1 nyaka dwe mar 9 higani omedore kipimo kod higa mokadho. E dweche mosekalo chien masiche mag apaya osemedore e pachoka gino mosekelo tho mar jokenya mang'eny ahinya. Kaluwore kod lipodno mane ogol kod obila e kind tarik 1 dwe mar 1 nyaka tarik 26 dwe mar 9 higani, kwan masiche mag apaya mosetimore e pachoka gin 15,924 kama ji 3,541 osewito ngimagi e masiche makamago, ji 7,326 odong' kod hinyruok mathoth ka ji 5,147 to nohinyore matin, ka jogo mathoro yudo masiche mag apaya gin joma wuotho gi tiendgi, jo apiko kod joma oting'e apiko.
E nonro nogo kwana joma wuotho gi tiendgi mosewito ngimagi e masira mar apaya higani gin 1,269, ma en medruok mar atamalo 10.93 kipimo kod kwan jogo manowito ngimagi higa mokalo. Joriemb apiko mosewito ngimagi higani gin 941, jowuoth moting'e nyamburko mosewito ngimagi gin 634, derepe mosewito ngimagi e masira mar apaya gin 324, jomoting'e apiko mosewito ngimagi gin 324, ma en dok piny kipimo kod higa mokadho, ka joriemb ndiga mosewito ngimagi e masira mar apaya higani to gin 49, kwan modok piny kipimo kod higa mokalo. Jowuoth koso tweyo kanda mar ritruok e nyamburko, derepe riembo e ng'we rititi, chal marach mar nyamburko manyalo miyo brek chot kata tie gari barore, e moko kuom gigo moyangi ni thoro kelo medruok mar masiche mag apaya e pachoka. Ka masira ma yande otimore en mano manotimore e gwenge mag Gengu e wang' apaya ma Homa Bay kochomo Kindu Bay, mano miyo ji 8 wito ngimagi tok matatu mating'o jowuoth tuomore wang' gi loch mauta. Kuom mano duol mar NTSA osingo mar dhi mbele kod chenro mar nono kendo puonjo nyamburko mating'o jowuoth, loche mating'o mwandu, jo apiko, jogo moting' e apiko kod jogo mawuotho gi tiendgi, arita margi e apeyni kod riembo maber. Ka obila bende biro bedo ka nono license mopuodhi mar nyamburko mating'o jowuoth, geche mating'o jowuoth ringo e rut moyangnegi, nono baja mag geche mating'o jowuoth, nono stika mar geche, nono ng'wech miriembo godo geche kod rango lena ma nyamburko luwo kod neno ni jowuoth otweyo kanda e nyamburko. Jogo duto matiyo kod apeyni e pachoka imedo jiwo riwre kod obila kod NTSA e duoko piny masiche mag apaya e pachoka. Joyce Oduor, Ramogi TV. Nok mar rech e nam osebed ka itudo kod lokruok mar kor lwasi midendo ni climate change, ka achiel kod lupo e yo ma ok owinjore. Rochruok mag kuonde mar rech nyuole midendo ni corals kata taka mag plastik madonjo e nam aoyaye gin mana moko kuom gigo ma bende miyo rech dar e dho nam. Jafwambo marwa Joja Oko ne otimo limbe e pinyno mar Maldives kendo koro leronwa chenro mopogore mitimo kono mar bero lwasi mar nam. Maldives ma en piny mani kod chula mahao 1,200 maduto nitiere ei nam ataro mar Indian Ocean e kontinent mar Asia. Chula maduong' kuomgi en mano midendo ni Male, ma bende e boma maduong' kata capital city, ka yor wuoth ma humbe lach kiwuok e chula achiel kidhi e machielo en mana mano mar ndeke mapiyo ei nam midendo ni seaplane. Maino ma piny Maldives keto en rito alwora mar nam e yor pidho chwech mag nam midendo ni corals, ni mar kwan atamalo maduong' mag welo matimo limbe gin mago madhi neno chwech ka achiel kod rech gi le mamoko manie ei nam. Corals are one of the most incredible creatures around the world. They're actually animals. We take small fragments from much larger colonies of coral, and then we attach it onto the frame to help them grow much faster. En okang' mikoni nyalo konyo malich mokalo e duogo kwan mag rech to chutho e kuonde masani rech odokie chien ei nam. Ni teknolojia ambayo hata sisi tunatakiwa tuichukue, tuipeleke nyumbani ili iweze kuleta matunda kwa ajili ya samaki wetu. Sidhani kama ukipita Mombasa kando kando ya fuko unaweza kukutana na dagaa wengi kiasi hiki ambacho unawashuhudia hapa Maldives, au samaki wakubwa unaweza kuwashuhudia hapa Maldives. Lakini hii ni kutokana na kwamba wameweza kutunza mazingira, uhifadhi wa bahari, lakini pia kuweka haya matumbawe ambayo yanasaidia hata samaki kusogea. It is just that easy to just tangle the coral in a cage and then put it in the sea and wait like 6 months to years, and then they grow up beautiful. I think it's doable. Snorkeling ma en chenro ma welo dhi neno gole mopogore e nam to chutho mano midendo ni manta rays, rech mag dolphin ka achiel kod sharks bende konyo malich mokalo e gero uchumi mar piny Maldives. Manta rays have the largest brain to body ratio of any fish. So we know that they are clever. We don't know how clever. Ndani kule ni kama upo kwenye dunia nyingine, unaona samaki wa kila aina, rangi tofauti tofauti, na wamerelax, wametulia, kila mmoja akiwa anapita njia yake akifurahi, lakini pia kujaribu kusogea kuwa pamoja nasi, kwa maana hiyo kwamba hawana hofu, sio kwamba wamekuwa wanavuliwa. Moko kuom chenro ma itayo bende en reso le manie nam moyudo hinyruok. Ranyisi gin opoge adek mane wayudo ka bede yochot bang' gajore e nede mag lupo ma samoro ijwang'o ei nam. Mo has been here for a little while now.
She was tangled in a ghost fishing net, which has resulted in her losing 2 of her flippers, and she's also floating on the surface as well from what we call buoyancy syndrome. So she's not able to dive. Tayari tumewafanya wamekuwa kama walemavu ambao waweze kutoka kwenda kujitegemea kutafuta vyakula ambavyo wao wenyewe wangependa. Matumizi mabaya ya nyavu na uchafuzi wa mazingira umechangia katika wanyama kuathirika. Kwa mfano wale ambao hapa inabidi watunzwe, ni dhihirisho kuwa kwamba hili swala linafaa kukabiliwa. Geno en ni pinje manie Afrika mana mataro luoro biro keto e tim chenro ma kamago mar rito alwora mag nam kaachiel kod chwech manie iye. Kwa hivyo wito wangu kwa Watanzania, wa Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla, tuyajali mazingira yetu, tuyatunze, tuyapende, tuyahifadhi kwa ajili ya kizazi cha sasa na vile ambavyo vinakuja, lakini pia kwa ajili ya uchumi wetu. Mao en achiel kuom puge manorese nam mataro bang' yudo hinyruok kaluwore gi gigo midiro aoyaye ei nam to chutho nede mag lupo. Sani entiere kae kuma oyude resruok kaachiel kod thieth. George Aoko, Ramogi TV, Maldives. Wantiere kod geno ni piny owacho ma pacho kae biro sumo paro kowuok e pinyno mar Maldives, kendo koro wan bende pacho kae warit le magwa mantiere nama. Akawa wuok e pinyno mar Maldives wadok nyaka e kaunti ma Homa Bay kama piny owacho ochako chenro mar keto ler e chiro mar rech maduong' manie dhowath mapaya e boma ma Homa Bay. Mae timore tok johala golo ywak margi kaluwore gi chido mar kar ohand rechno, ma bende oganda mathoth thoro time limbe ka ginyiewo rech. Chenro mar keto ler e chirono ochaki gi migawo mar ohala kod bad migawo ma ochung'ne alwora e kauntino kaka yor konyo e jiwo lera kod thiro tuoche moko ma ikelo gi alwora ma ochido mane nyalo muoche e chiro makamano. Director e bad migawo mar ohala e kaunti ma Homa Bay Samo Wiyo okoni giseketo jotije mag lwedo maromo 12 mabiro keto ler e chiro mar rechno odiochieng' ka odiochieng' mondo jo ohala ousi e alwora makare. To collaborate gi jo Water and Environment Ministry mondo kel gir puko yugi mikambi makar keto taka. Masani wasebe keto skips 2 nitie in place mondo oketie yugi. Koro sani jo ohala gi ji ma obende olemo nam kanyo gi jowa ma ywecho negi kama ka gise ywecho to gitero gikete ang'o, gikete yugi. Koro mano ema timore sani. Chandruok machielo mar cho wan go moromo e dho nam ka. Chandruok ma wan go ni keto kunyo cho miluongo ni pit latrine e dho nam miyo watunde pi piyo, to kwa tunde pi piyo to koro kunyati gi cho nikech losruok biro yudo yo modonjo gi ang'o e nam e pi. Koro wan gi different technology ma nyasani ma kisungu ma watemo mondo wadilgo mondo wane kaka dilos chope ma waluongo na abolition block. Nyakora Moge Juanga gi lipot mawuok e kaunti ma Homa Bay no mochopo godo e giko weche manyien okinyi makawuono. Moko kuom benda neno kosetudri kodwa e Facebook kacha kama wantiere live okinyi makawuono. Elisha Odhiambo wuod Asembo Nyagoko wacho ni ochiew maber, opako ng'uono mar Nyasaye. Jalango Tieno wacho no ru nyaka nama. Naftali Oko wacho ni ochiew maber. Nancy Mike bende wacho ni entiere maber kata kamano okonyiso wani oneno waka entiere gwenge mage. Gikanyo Nyakora Moge Juang yiena mar mondo mi akaw yoyo matin gi sani tok yoyo marwa nyawadwa Cleophas Oluoch aneno koseikore makare mar kelo ni nonro mar gazet. Kikidhi mabor. Ni kwa Ramogi. Mahilo mwende Ramogi na itwakilo ni manangolo. Wadechi kibenga gi ohangla gi luo artist kata luo nyadendi magolo thum maber. Ilunga ni Kolo, Kolo instrumental kata DJ Kolo. Ilunga ni Ninja the Entertainer. Wawacho nango baba? Kete manaka. Twende kazi. Koro nyiso ni ich wang oloyo ber ma en godo. Onge wach. Adwani mondo une kaka ber mantie ei Bihan Pandey orumo. To gima lit na ahinya joneno en ni Bihan ni en owadwa.
Okie dokie, kids. Let the show begin. Kids are home. Hi, Bumblebee. And it's time for them to explore. That's what I'm gonna do. So, why not give them Kids View? Rabbits, Paul, over here, quick. With Kids View, they get to discover. Here's what a Black Panther mask looks like. And you are sure they consume safe content. Join the excitement that is Kids View. Popular, lovable. Thank you. Hey, young man, what are you doing in the dormitory area? Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Renyo kora moge juang kino machiegni chenro en maru piny koro wantiere karka wadanono mana gazet mos ka gazet ma kawuono wacho ang'o to gin gik mage momipe gazet ariyo ma wan go pile ka pile wakwayi mondo mi wachak bedo kodgi sani nyaka samang warango kanyo ne ochopo saa 1 mar okinyi kamang kora wachako twak okinyi ma kawuono ka sani wantiere gi hawe mar bedo kae kod jofwa wacho ni chenro ne mana mar puonjruok ni gik mage mantiere ka to mokwongo tudri kodwa Facebook kwa kachal mar Ramogi Tv wantiere live kachal koda YouTube yudo SMS line mar omena ria deka uchielo nono kan mi tudri koda kanyo at Cleophas Oloche Facebook Twitter kachal koda Instagram mara yudo kanyo at Cleophas Oloche sani gazet ma Daily Nation kod The Standard warango mana ka mondo mi wachak none jafwambo man go kawuono bende ang' yudo thuolo mar omose oganda koro en onyang' kanye to Nairobi ka to koro ageno tiyo tij fwambo machiegni Safi. Erokamano Cleophas. Amor ka yudo thuolo mabiro go e Ramogi ka mondo walos gi jopiny. Wan tijwa en mana ng'iso gi gima timore. To seche moko kwa yudo opportunity kaka koro mae. Koro wamedo wadhi beyond. Wakoro wang'iso gi kuma gima report no. Gima nyiso to ging'e mang'eny kaka ifwambo to koro wakeyo wakeyo to wafwambo bi Safi ni kantiere Citizen TV kocha to koro ofwambo to keyo komachielo kocha to koduogo koni bende koro konya wafwambo to koro kwakeyo okinyi ma kawuono Safi nyakanye to dala ni kanye jodala samoro ni koro ikaw ni Ramogi TV ka no gitegi no Ramogi TV ka Homa Bay County tene na Ramogi TV kenda mor kan ka jo Homa Bay amoso okinyi ma kawuono anya Homa Bay kamoro ni Ndhiwa constituency nyinga Safi en kaki wacho no achieng' uma atiyo Citizen TV to wana jo Royal Media Services wante kenda mor kabire Ramogi ka Citizen kacha every Wednesday ane daybreak kanyo tich mwatiyo en mana rupinywa koro mana waruo piny kanyo to rupiny Ramogi ni koro iruo piny Citizen Citizen every Wednesday mana kamano poch gi pak jok moko bende oro kanyo wanyo gisechako mana wacho kanyo ni jogo mawuok e mbalariany ma Moi ma Eldoret kocha bende oro ni gineni mage jogo mantiere ka bende manenowa to jomoko piny imakolo koso wakal kanyo ng'we wachaka ne gi gazet mar The Standard mondo Yokoro moge juang don koro nyaka sani koro wachako gazet okinyi ma kawuono gazet ma The Standard kono ma Daily Nation Safi ni gik mathoth notimore ahinya oko bende ka waneno gi gazet ma The Standard kacha kono mara Daily Nation gino momi pek en twak mano mara wacho ni weche mane jatend piny olose nyoro kane ntiere e od bura wacho ni mane twak mane koro ya od bura ayanga mane gino mondi kanyo koro wacho ni pek mano chiwo en mar loso uchumi mapacho ka mago omi pek e ite mar 4 5 kachiel kod 6 kod mano bende mar 7 mar gazeti mar The Standard in kaka ni nene weche gi duto kaka ne oloso gi gazete gi duto mag wach momi pek kawuono twak mar Ruto Manyoro to kata kapok wadonje twagno Cleophas ani ng'ini nyoro kana winjo ka jatend piny loso to gimoro no bire pacha ng'ini ji mang'eny olap dhogi osebedo ka ndong' ne wach bedo rais to ka ng'iyo schedule mar Ruto
in the first 2 weeks ma Ruto osebedo jatend piny, osebedo modich kabisa. Iparo ka nobedo sworn in immediately ofly odhi e ik mar Malkia Elizabeth mar ariyo, ochako oidho ndege kendo dhi US kachacha o attend that conference marunga matin oseduogo bedo gi chokruok State House, ochako luongo cabinet secretaries obedo gi mkutano kodgi, yani osebeda back and forth ma ngiso ni oken tich mayot, lakini waseneno pogruok maduong' e the first 2 weeks ma Ruto osebedo president. Kendo nyoro no ka opportunity moromo gi jood bura nen a joint sitting of Senate gi National Assembly. To gik mang'eny mano wacho ma revolve around gi mosebedo ka anyalo wacho ni en a very big foundation mar campaign mare mar building the economy. Kendo economy mare kong'iyo strategy mare en mar ng'iyo what oluongo ni the hustler economy. Kendo gik mowacho yani gusi atu maisha mar Mkenya moro ma piny ma pato ne ni pincha. Kendo gima ne aneno nyoro ka jatend piny ne wuoyo, gimano stand out for me was the fact mani o propose ni first of all no ka opportunity to oluongo ongiso jomane ni kanyo jotelo te ni watika mora achiel mondo mi waneni ya solutions mage mwanyalo yudo kuom challenges ma jopiny nigo. Ingeni mano ne en very important ka biro from the head of state nikech wasebedo give a very intense campaign season ma jomoko nitie mane support and a different political regime, jomoko nitie mane support Kenya Kwanza, jomoko ne ni jojo Azimio, to jomoko be nie diere ka jo independent. Koro ingeni ko wacho kamano to wacho ni koro waket siasa bathe matin. Koro sani it is time for business. Kaka nyo bende komano chako goyo okia kaka ne ikawe kata kani nene ko wacho kacho ni jalop jatend piny ne odoko bedo jatelo mantiere opposition kata wacho ni kweth ma koro pingo piny owacho kata mane gito piny owacho e koke kaito jal mantiere opposition ne odonjo sirkal kendo ne achiel kuom jogo mane sirkal deo ni nyalo bedo kache lemo mara bedo jatend piny Kenya. To sani koro wecho lokore, jal mane kwedo piny owacho ma koro en sani jatend piny Kenya, to jal mane koro tiyo gi sirkal koro sani jatend piny machon Uhuru Kenyatta koro e jatend kweth mabalo kod sirkal kata kweth ma kwedo sirkal. Weche makamagi kane owacho kamano oting'o jod bura gi duto kendo wacho ni mano nyiso ni demokrasia mar piny Kenya bende osegoyo okang' maduong' ahinya. Twak makamano wacho kanyo ni kawe na mano nakawe in different ways. Mokwongo ingeni Ruto en jatend piny nigi sense of humor moro. Kendo ingeni ma en wach mose wuoye mang'eny kata kanotimo campaign ndalo mano dwaro bedo president. Support mane former president Uhuru Kenyatta nomiyo Raila Odinga. En osebedo gimoro ma ji osebedo ka wuoye kata en owuon ko wuoye e campaign mare. Koro ingeni nyoro mondo mi bring up that issue, it could have been no temo kele in a sense of humor moro, but again no temo kete behind koro mondo koro ji osong mbele mondo koro ji ongi kaka koro wanyalo koro madhi wuothane kamoro achiel kwa tiyo tich mar address interest mag jo Kenya. Koro ingeni it was anna kawe ni no ken gimoro marach, it was just a good platform mondo mi owuo kamano mondo ngis joge ni in as much as ni no ka yudo opportunity mar bedo supported kodu, but I'm ready man mondo mi ati kodu. Koro ingeni it was a show of unity from the head of state Nyoro. To anyalo wacho beni ingeni ko wacho kamano ni it is okelo no ngiso demokrasia moro. A history mar politics mar Kenya wang'iyo gani the president manitie ko wacho ni so and so tosha kata ko wacho ni Cleophas tosha to mane mane direction nikech en gi connections mag international, en gi resources, en gi everything monyalo timo mondo mi ng'at mo wacho ni tosha no obed rais. Koro ingeni kamane kaka Kenyans osebedo wired. Koro it was a different thing ka okodhi kaka ji oseng'iyo ni this is how the political system dhiga. Koro ingeni mondo mi wach ni it is a show of democracy, mano ne en gimoro ma very important as well. Kama achiel kuom gigo mane orangi odiochieng' manyoro nyakoro Ramogi Jwang' ite mar ang'wen mano mar gazeti mar The Standard koro kacha makoro ntiere weche makoro wada chako rango nikech mano kore twak mane jatend piny Kenya mano William Ruto ne oloso odiochieng' manyoro, mano koting'o bero chenrogo mag choko osuru. Mano ka warango ite ni mar ang'wen mar gazeti mar The Standard kanyo makoro wacho ni ntiere weche mopogore opogore makoro chiwo kaka uchumi mar piny Kenya nyalo duogo kendo ma
bed mautegno. Kanyo wacho ni nitiere wechego mag subsidies ma bende nowacho kanyo mane okang' mokwongo mane okawo mar gole oko nikech oganda ok desik ka holo pesa oko mondo mi oyud chiemo ma ginyalo chamo e piny Kenya. Mano wacho ni wechego mag consumption mago mag subsidy kumoro amora ma gintiere mondo mi oganda yud thuolo mar keto mwandu. Mano wacho kanyo ni investing e weche mopogore opogore kachiel koda tiyo gi doho ma pacho ka yo moro makare, mano ka girango ni chenro gi duto odhi e yo moro kachiel koda loan. Wacho ni hola gi golo ji e CRB akia ni ojende to kawe yo machalo nade. Wacho ni kata ojende mathoth odonjo kata orwak gi e CRB kaluwore kod gope matindo tindo ma oganda gi nigo. Sekta mopogore opogore nitie gi kaka bendo da chulo gope. Kaka ni winje e thuolo ma ndalo 100 gigi bende nyalo thuolo mar timore yo moro ma oganda nyalo bedo ni rito kose ni moro manyalo kawo long term bang' higni 5 wanya chako neno gik ma kamage miwacho. Nyaka Hustler Fund ka bende kore yudo walo mochung' ne wechego mag digital economy bende kore ikono kanyo ni wabo tiyo gi lony manyasani mar keyo kata mar wacho ni jok mage monego yud Hustler Fund gi nikech Hustler Fund chalo ko madhi replace kata ka udhi bedo kacha e thuolo mar youth fund ponono. Mano kaka en to be wadhi rito mondo mi wane nikech ang'eni sani jo Kenya nigi riyo kendo gidwani mondo gigite otimre kata kawuono kanyalore. Promises gi dhi konyo maisha gi lakini ng'eni nitiere procedures manyaka lu. Moko nitie madhi dwaro kata ni mondo sheria olok matin. Moko nitie madhi dwaro ni Ruto jatend piny ok nyal tiya kende ni o make declaration kende nitie nyaka luong ji achiel 2 3 ma usika gi different departments mondo mi otimango mondo mi oket ratiro e weche moko mo promise Kenyans ki. Koro ng'eni kata ka wawacho ni mondo wageno ni mondo gigi otimre kata kawuono to ok nyalre. Nitie mana manya timore kaka koro Fuliza jogo wayudo mano konyo ji lakini minya tim sani kendo aseneno ka jatend piny ong'iyo to neno ni minya tim sani watim kawuono watieki kaka judges mosebedo kokawo higni mang'eny cha odonja ni ito wacho ni ma inya tim sani we watim sani lakini nitie moko manyaka kaw time matin but the only thing manyalo konye koro gi jo Kenya marito manigi expectations e weche mano promise gi en ni mondo ket mikakati mar mondo kata ka girito to gineno ka progress moro nitie kik ni weche odhi oling thi koro mokwane kata ni ang'o matimore nowacho kama to koro kwane gima timore kaka koro wach cabinet secretaries the other day kane owacho ni o promise a 50-50 representation in cabinet okochopo lakini ne waneno ko temo ochopo kamoro koro ng'eni wageno ni kata kodhi ka PSS kata gi CSS waneno ka gima nitie dalili ni odhi timo odhi continue with that goodwill mar include more women in parliament koro ng'eni kodhi gi that strategy to ji dhi bedo patient kata kokawo 3 years kata kokawo 4 years but by the end of his term mar 5 years kopo nono ni mane term modwa no serve to wane ka nitie pogro kaka nochako gi kaka mana kamano be nyabedo ni ok otieko pod en gi thuolo machielo mar bedo jatend piny Kenya kendo ka ponono yiere bende to kiero mar higa mar 2020 kod 7 mano yiero mabiro. Kamachielo nitiere wechego mag osuru koro loko nying KRA mano en ga Kenya Revenue Authority mondo bed Kenya Revenue Service gik mantiere kar kacha ka mana achiel kuom lokruoge moko mane owacho ni nyalo konyo oganda mondo mi choko osuru ni ochopne nyaka jal man piny kacha jal moro ma ok nega tien golo osuru kata ni mondo ka osuru ko kuome kata mondo mi oter osuru mare mondo yud yot en paro moro maliw kendo makare manyalo konyo oganda kachiel koda chulo gope mamoko mabende no wacho ni en thuolo mara tiyo kod kata usuru mwachoko e piny Kenya ka nikech wacho ni usuru temi choko tiyo kuom chulo sara mag jotije piny owacho kachiel kod weche moko wacho ni recurrent expenditure moko nyalo bedo ni tiyo go tiya pile ka pile ma tiyo go e apisi mopogore opogore to gik maka magi choko usuru loko nying en gimoro madhi kelo oganda machiegni kod duol ni machoko osuru mapachoka. Gimuri wacho kanyo ma very important ni nitiere Kenya moro ma ok ne tiende mar mondo bi ochulo osuru nikech oneno ka gima nyalo explain go wacho ne ni the system osebedo kwa tiyo go sani osebedo ka keto mzigo maduong sana e shoulder mar Mkenya mayudo income matin no koro ng'eni seche moko gitiyo gi shortcuts moko mondo gitimango
gidojo, ok ni ok gidwa lakini ok ginyal nikech pesa moyudo matin no oparo kaka ang' nodhi opidh go nyithinde, ang' nodhi ochul rent bok rom en gi gope gi nineno ka ng'eny gi opong' e Fuliza kocha nikech moyudo odiochieng' no ok nyal rome gi weche ne mopango e mesa modwa notim. Koro ing'eni kichaki medo ne burden mar chulo ushuru kendo to be oneno ka pile pile ilando weche corruption, pile pile gik modwa ni mondo timre ok timre, koro openjore ni to pesa ni odhi kanye ma wan gi gopeni. Koro ing'eni gima ne jatend piny owacho nyoro en nodwaro ni mondo wa review the tax regime mondo mi joma nigi pesa gi joma onge go mondo obed ni wan gi balance moro. Ka in gi pesa mang'eny you pay more tax, ka in gi pesa matin ichulo tax moromore kodi. Koro kaka system modwa ni mondo introduce, ok ni ogolo tax completely but odwa no introduce a way ma ng'ato ka ng'ato nyalo rwako, awach ni rwako koti marom kode. Ka in gi pesa mang'eny ikonywa, to ka ionge go to imbe kik ket ni mzigo moloyo gik monego beni kama inyalo chope kaka Mkenya gi income mari no. Koro nong'iyo ni wabede gi regime ma ng'iyo kuom tax joma nigi pesa kasto donje weche consumption magi gik mwatiyo go pile pile kasto koka odhi e income ma msara ma ji yudo koka odhi e trade. Gimomiyo trade ni odwa ni mondo bed piny e hierarchy mar tax regime en nikech ji mang'eny ma anyalo wacho ni jojua kali mang'eny ni trade bracket kai. Gin gionge gi salary moro mar ni at the end of the month en guaranteed no dhi yudo pesa. Gin mana joma tegemea ni kawuone matindo tindo adhi yudo ang'o kawuono, onge gi that gima solid mowacho ni mae emoyudo. Koro ing'eni en idwa ni mondo kete piny ka mondo by the time ma usuru ni chopo kuome at least joma ni malo kachacha osetimango osebedo taxed. To the other thing mabe is very important and ni propose ni nying mar Kenya Revenue Authority loke mondo bed Kenya Revenue Services. In wasomo ing'e gima meaning mar authority. Ng'eni authority en wach moro ma mano mar jatelo it is final. Koro ing'eni kong'isi ni jo KRA obiro authority mo yani ionge say. Koro ing'eni kokelo word mar service ni apa ni en PR moro motemo kelo mondo jo Kenya kik luor jo KRA wacho ni jojuok mabiro ga e chiro mopogore opogore ka biro ga mondo migi juoga ni 20 main go cha goli mane gima no wacho safi wach mano wacho ni overtaxing jok mage the trade to wealth itimo ne gi under taxing gik makamagi mondo mi orangi ni timo geyo makare ma gik moko bende modhi neno ni mondo mi ochoko osuru ne makare mano ka gitiyo gi service cha koro authority chako gol ok neni jatelo bire wach mane mama na ng'at motiyo go mama na ng'ama chwalo mana chenro mopogore opogore mag piny en service en osuru ni kachulo it is for me for my own benefit an kaka ja Kenya pesa ni dhi konya e weche moko achiel ariyo adek kendo kodhi mbele gi kaka ochano ni ko wacho ni pesa ni idhi tim kama to keep that promise. Okapani jo Kenya dhi luoro chulo osuru ka ok en mzigo kuomi to it is going to be a really good strategy. Mana kamano bende nyakora moga jwang weche thoth ntiere karaka moting'o kachiel koda kedo koda ngaji maliyo kachiel koda oro kuonde mopogore opogore manyaka sani nitie kuonde ma otuo ma ok yud kata pi, nitie kuonde ma kech nitiere counties maromo 23 mano kaluwore kod gino mane jatend piny Kenya William Ruto ne owacho odiochieng'no manyoro. Sani gisechako chenro mar pogo chiemo kata mayo ni relief ne oganda mawuok e counties gi duto. Ka irango ni girom nade mago jo Kenya maromo 3.5 kama gintiere kacha en maneno ni giduto girango gido chiemo yo moro makare. Oro chiemo ok en gima rach. To gimane minyalo tim mondo mi okony jok mawuok e counties gi duto en wich teko mar dhano ema miyo lokruok mar kor lwasi gi timore. Yo en climate change gik matimore kacha matamo oganda mondo mi oyud chiemo tuo med bedo kamano mano pod nitiere gazeti mara The Standard. Ma en gima onego beni apani stakeholders osebedo ka discuss wach ni kata ko ang'iyo the issue mar climate change ma kori raise no adier jomo ng'eyo kendo jolony e weche climate osewacho ni human behavior kaka wadak gik mwatimo
ose kelo wach makoro waneno mar drought ni iwacho ni it is the worst mapok wa experience in 40 years to kendo king'iyo predictions ma jo Kenya Meteorological Department omiyowa ing'isowa ni the next season mar October December rainfall koth mwadhi yudo ok dhi rom kendo ok wanyal sustain agriculture kendo ema en gima waseng'eyo mangiso ni situation makoro wane sani kaka country ma 23 counties koro sani ok nyal yudo chiemo e yo moro malong'o en gima wadhi go mbele for some time koro gimonego beni sani wang'iyo en niya ere kaka wanyalo survive under these circumstances kwang'iyo kaka watimo weche mag ukulima ginang'o mwanyalo badilisha nikech nitiere countries machalo kaka Egypt magin desert gin gionge kata koth to gitiyo gi pi mawuok mane nam gi ujuzi manyasani ma ginyalo tiyo go mondo mi jog oyud chiemo kendo gi export chiemo nyaka ne wan kaka Kenya one country ma very fertile koro ng'eni mage gik monego beni wakoro wang'iyo jomosomo manyalo dhi kocha to timo research to ng'iyo ni ang'o gidi mwanyalo biro go mondo mi wa invest e country waka kuonde minyalo nitiere kuonde machalo pastoralist communities gi magin ng'eni pachgi ogeno sana weche livestock kendo gin ging'eni ma kende kika wanyalo survive sani onego beni koro ing'iso gi ni ndalo makoro selandi ni kiangazi dhi bedo ndalo moselandi ni weche koth ok dhi bedo maber ok wadhi bedo gi chiemo mawamiyo kata livestock gi inyalo uso gi tikan pesa ni kate bank kate bengi kamoro mondo mi ka weche olokore kata ka things have gotten back to normal inyalo chaki dhi ng'iewo moko kendo chaki bedo go but gin ng'eni gi hold on chalo nyathi koro ng'eni in kata gi 300 kata 600 head of cattle to koth onge chiemo onge kaka itim koro ng'eni you are like a slave to them bang'e ni githo kae king'iyo gi moko nitiere kata sani wa report cases mag mental issues e kuondego nikech gigeno gi ahinya chidwa neno gi ka githo kanya achiel ilose kata 300 head of cattle ing'eni moko nitie jo Kenya Red Cross report ni nitiere cases of suicide magise report nikech wechegi koro ing'eni sani onego beni jolony dhi kono to puonjo gi ni nitiere other ways of life nitiere kaka inyalo embrace other things nitiere irrigation munyalo tiyo go mondo mi uyud chiemo mine nyalo donje kata trade loso beads timango nitiere weche mang'eny munyalo timo mondo mi uyud pesa mondo mi uyud kaka unyalo dak ok ni ochuno ni nyaka just rely on agriculture and livestock ang'eni mano to culture mano part of tradition in certain parts of the country but a change of mindset considering gi kaka weche dhi sani kaka weche climate koro tero wa sani onego beni we open up our minds mondo wayud kaka wanyalo survive lokruok mag paro makamae wach nyalo bedo machalo nade ka warango kata kaunti ma Migori gwenge Manyatike nitiere oro nitiere kech nitiere karkacha to ganda gi duto pod nitiere koda nam lolo mantiere kacha kata ponono ni nitiere lokruok mar kor lwasi nam cha pod wantiere go nam ni wantiere kaka oganda wa majoluo nitiere kacha kech maka donje thurwa kacha en tiende nang'o nitie jogo ma osomo molonyo wechegi mag pur mag rango kor lwasi to waonge kod teko mar tiyo kod pi mantiere nam lolo ne yo makare kosoyo en ang'o matimore ahinya hapa ni anyalo support gimiwacho no nikech ing'eni kaka ji timo agriculture sani kidhi e kuonde mar rural kuondego iyudo ni gitiyo gi technology moro machon mane kwerewa otiyogo mane dewa otiyogo chon to sani weche oselokore kaka kori wacho no nitiere kaka jomosomo jomolonye wechegi nyaka dhi to break down that information e yo moro ma jo dala nyalo understand ma ipuonjo gi ni kamae kaka inyalo timo kamae kaka inyalo take advantage of the opportunities ma in go nikech koro watiyo gi yore moko mane watiyo go chon cha piny koro sani oselokore those strategies ok nyal work generation masani lakini information michiwo apa ni information moko obedo broken down e yo moro ma ginyalo understand kata e yo moro ma ginyalo tiyogo koro ing'eni I think we need to invest more in awareness kendo gi training mar joma timo weche mag purge kata joma odak e areas kuma nitiere lakes gi mondo mi gine kaka ginyalo take advantage of the opportunities mani kanyo mondo they improve their lifestyle moko kuom wechego manyalo konyo kora Ramogi Jwang sa osero kanyo sa achiel dakika 4 ma pod wantiere kar kae weche mamoko mantiere ite mar 6 mar gazet mar The Standard wach mantiere kanyo ni Ruto koro okawo CDF gi Senate Fund to timo ne jood bura kama
oliero gi kamae. Owacho ni koro magi gigo mamit makelo nu gigo mantiere karakacha. Kelo Senate fund ni madhi bedo agulu manyien mag omenda ma senators dhi bedo katiyo go mondo girangi ni oversight kaka gitime kata tiyo kod omenda machalo kamae. Owacho ni medo omenda mar Senate fund ewi mar CDF ma bende doho maduong' mogik mano Supreme Court osewacho ni en ataro mar chik okonego bedi gik makamagi. En fuong'ruok machalo nade ne counties wa kachiel koda jotelo gi duto. Naneno ka ne gimoro ahinya, naneno kata ka Felix Odiwuor Jalango jaod bura ma Lang'ata ka bende ne loso ka wacho ni koro senators bende doge dala gi Senate fund gidhi gi yuke jamna ka gintiere dala koro. Weche gi duto ka Ruto ne chiwo singo makamagi, jod bura bende biro rango en gino makelo pesa kendo ok gibitamre e gigi te. Ang'eni inyalo guess kuma ma dhi nikech gimoro amora ma usu jood bura yudo pesa. Ing'e kaka gibro kawo mano gidhi kawo gi priority kendo ginyalo timo anything mondo that mano obed passed. Koro ing'eni the fate of CDF and the Senate fund maka en gimoro manyalo bedo possible kendo gidhi timo everything mondo gi make sure ni gipitisha mai. Lakini watch CDF gi Senate fund ng'eni Ruto be nyaka ne omany yo moro monyalo entice jomodhi tiyogo nikech ng'eni jukumu makoro en go sani ok onyal timo kende. Odhi need support mar both houses, the National Assembly gi Senate, to odhi need support mar jo Kenya Kwanza ma ni side mare kendo odhi need jo Azimio be. Koro nyaka no yud gimoro ma is a uniting factor mok gidhi fight over. Ka en wach pesa tinge ma osega kelo jood bura together in even in the history of politics in this country. Koro ng'eni wach CDF ne en gima ne wawinjo ka jood bura from both political factions no raise complaints about kane owachi ni it was unconstitutional. Koro ng'eni kokele to nitie jomoko ma samoro ne nie kanyo to nok ng'iye maber ne pod ne gin e side of opposition pok ne gi embrace fully, but ng'eni ka giwinjo weche machal kama to gineno ni wanya tiyo kode, onya tero, onya ng'iyo weche wa. Nitie weche moko manie iye ka, we wang'iyane, we waket wang'wa. Junet Mohamed bende oloso kar kanyo. Nitie gimo wacho kanyo ko wacho ni jatend piny Kenya William Ruto nego weche go ma wacho ni house business mondo lose mana kacha ka garango kaka timo oversight. Onego wene mana jod bura mondo losi. Matiende ni kata ka ponono ni gik mabecho gikelo ka wuok e sirkal. Ndiye jod bura mantiere kweth mapingo sirkal kata maketo jod bura go manok. Awanyo kata jogo maonge sirkal, jod bura maonge sirkal. Bende nigi paro mopogore ni jatend piny Kenya bedo ni donjre ahinya gi weche go mag od bura. Poko chako donjo kene en mana first address to the parliament. Lakini hapa ni notimo ma ing'eni okonyal implement kisheria okonyal implement kende. Nyaka gikale od bura. Of course nyaka gikale od bura at the end of the day. Lakini nyaka notigi that opportunity kungiso goodwill. Gimoro ni goodwill ni an kaka jatend piny aneno ni ber. Kura wenu nikech ing'eni procedures en gani ochako gi od bura kasto bang'e koka odhi ir jatend piny mondo ogoye koke. Lakini ing'eni kochako kama ting'eni koro ng'iso ge ni an amiyo green light, amiyo blessing, an gi goodwill. Koro awenu, koro unu mudecide. Koro un kudwaro golo CDF, kudwaro golo weche Senate fund, kudwa wito gi oko koro un. Lakini hata wacho ni ne ber. To wach Senate fund ni ng'eni nyoro kanoloso be no wacho gimoro kendo kanyo mane usu kako dwa timo, kako dwa run his government. No wacho ni eno dwa ni mondo beda ayanga. Transparency, une gimoro amora matim. Adwa ni mondo Senate gi National Assembly obed gi that authority mar timo oversight. Cabinet secretaries biro ubro penjo mudwa penjo gi, gibro explain policies mag government, gibro explain projects ma wango. Ting'eni ma ne en very important ka come from the head of state. Nikech previously gima waseneno katimore ni most cabinet secretaries kani dwaro gi mondo gidhi gi answer some questions. Moko ok dhi, moko oro PS, moko oro kiang'awa. Koro ng'eni jogo ok nyal duoko penjo kaka idwaro nikech boss onge. Koro ng'eni gibro mana refer ni wabro duogo to onge mangiso ni committees mane deal gi weche gi ok nyal move gi whatever it is mane gitimo. Koro ng'eni ka jatelo wacho ni adwa ni mondo Senate gi National Assembly jood bura te obed gi that power maginyalo
make sure they play their oversight role. The Senate plays its oversight role, which includes even bedogi pesa, bedogi fund, maginyalo run kendgi, mondo gi play that role effectively. I think for me that was important coming from President Ruto Nyoro. Mawe weche moko mantie kanya Ramogi Jwang momori kanyo angirange gazeti mara The Standard yude kanyo ite mara uchiel kar kanyo ka oganda bende koro golo paro mopogore moko wacho ni twak ma odiochieng manyoro mar jatend piny Kenya nok gineno kama ochome jogo manyalo wacho kata ni ok aneno na ni nen mana kisungu mingi ma gik mana giwacho kanyo paro go duto ntiere kar ka mano kaluwore nyaka gi pat jod bura mamoko mano moting'o nyaka Opiyo Wandayi mane loso kar kacho oganda moko bende wacho ni nen chir mane jatend piny Kenya William Ruto nigo kinde mane oloso jomoko neno chir mare jomoko bende nowacho ni giseneno weche mantiere kar kacha to moko bende wacho ni moko no lak kata ne onge gi gino ma giwacho ni clarity no weche mane wacho moko ne ok ler moko bende ne onge kata gi weche go ma ng'ato nyalo kawo motegno wacho ni ne onge seriousness moko bende wach kanyo kachiel kod jaod bura bende mano Maseme mano James Nyikal paro opogore to kedango gi gin mana jogo mawuok e kweth siasa machielo ka ineno Eldas jaod bura ma Eldas mano kanyo Eden Canaan gino mano wacho ni speech ne inspiring ne miyo oganda geno gik mabecho madhi bedo katimore kata in bende nyako Ramogi Jwang in gi pachi inyalo mana kono wa pachi ni en mana SMS line pod 2 dakika auchiel no ikete mar Ramogi TV kinde gi duto ka wadhi nyime ite mar 7 jod bura chako twak margi to ka gichako twak margi nitiere gik mathoth ma pod rito gi kacha wacho ni gidonja kama to gin gi weche moko mago moting'o ni jok mage man gi kweth mathoth jo mage magin majority mage magin minority mano ka gine od bura ka wasenge majority to wange minority koro mana achiel kuom gigo marito gi kacha ka gichako twak kachiel kod rango committee madhi bedo karango ni ipuodho gi e yo machalo nade Manta dir kendi ngeni supremacy battle no to wadhi nene ahinya as soon as members of parliament take up the house. Of course ka king'iyo weche moko mabe dhi bedo part of their intrigue gigo magi dhi bedo expected mondo gitim and watch moro mar vetting of the appointed cabinet secretaries. Of course mano en tijgi kendo mano en gima koro rito gi nikech gisembena bedo nominated lakini National Assembly ema dhi koro petition ni wayiego kata wadagi ngeni a list mar 22 mano President William Ruto Orlando the other day nitiere moko manigi weche moko mapod nigi cases pending cases moko e court ma apani members of parliament jod buradhi manyo kaka ginyalo ng'iya ne weche gi mondo gimanya ne ni to jogi be ginyalo tiyo tijni e yo moro maber kusi koro ing'eni mano is also part of the business ma the National Assembly the embark on in the coming days. But en gima interesting wadhi neni to gidhi kelo pogruok mane compared gi the 12th parliament because anene page 6 kanyo standard list bills mane okobedo passed od bura no mara par gariyo ma the 13th parliament od bura mara par gadek dhi inherit ma giwacho moko include gik machalo kaka huduma namba mano kelo debate kabisa ndalo moko kae the public debt management bill of 2020 mano bende magayo weche go mag kongo bende wacho kata ni the alcoholic drinks control mano paro mar chik no mar higa mar 2020 nitiere moko mar mang'iyo be weche mag mental health bill of 2020 mar cooperative societies kacha kendo nitiere moko manitiere Senate be kata National Assembly kende moro kanyo mang'iyo weche sukari the sugar bill of 2019 moro kanyo ng'iyo weche mag agriculture the crops amendment bill of 2019 moro be weche agriculture irrigation amendment bill of 20 ging'eny kanyo kikwano gi to magi gik makoro gidhi inherit landlord and tenant bill mano bende winjruok nego bende chopo nade magi gik mano biro kaluwore kod muoch mar midhusi mar corona gigo mano miyo oganda moko lalo yuto margi tiyudo ni landlord nego bende timo ang'o to jalo modak kacho nego bende timo ang'o mago bende nitiere kanyo ka irango gi children bill ni entiere National Assembly kachiel kod mano bende mar Senate mago duto nitiere kar kacha kirango gi gin gigo maket kendo ka gichal
ka okalgi odhi kelo pogruok machalo nade ne oganda jo Kenya koso gidhi biro gi bill kata paro mag chike mamoko e kinde mag dhi bedo od bura thuolo mara igni 10 igni 5 mokwongo kaito kapo no yiergi kendo chak gidhi nyime kod mamoko. Safin ka wadhi ka watieko nitiere weche moko mantiere ka ite maraboro ni mar The Standard nitiere weche go ma koro kweth siasa mano mar Azimio la Umoja One Kenya gino magi wacho en ni nyaka sani nitiere ng'ur magin go podi wacho ni doho oken do duoko chien chenro go mag demokrasia matimore alworawa nikech gin makoro nyaka tere mondo gibed gi wach mogik mano kaluwore kod oboke bende mane Raila Odinga ne oro ne ute fwambo kanyo kochiwo gigo mathoth kaluwore kod yiero mano tima dwe mokalo mano dwe no maraboro mabende ng'eto mare nosechiw gi doho maduong' mogik. Ng'ur ma kama ikabiro thuolo machuok nyiso nang'o ka doho kodok korka kori to rach kodok machielo kocha to ber en ang'o manyalo bedo ni timore thuolo gi duto? Anta nena ni en process mar demokrasia kendo yiene Migosi Raila Odinga mondo mi otim gima koro timoni en haki mare gi jo Azimio la Umoja te kendo jo Kenya ma samoro po nono ni nyalo bedo ni samoro no koyie gi kaka Supreme Court no chiwo verdict mare nikech okochuno ni ni wante wadhi yo achiel wante waluyo achiel nitiere jogo mabro support nitiere jogo mabro oppose kendo electoral process en gimoro ma oken a one day affair nitiere joma pod dhi bedo gi ng'ur nikech almost half of the votes mane olandi in fact then competition was very close. A large percentage of the country now support ogocho ni Raila Odinga mondo mi obed president. Koro ngeni ko wacho kama to wuoyo on behalf of those people mane oponono nino gone kura. Koro ngeni it is allowed. The only thing ma wanego beni wang'iyo sani en niya ka somo gin lessons mage mwanyalo borrow from this whole process. Kata kwa somo the verdict mar Supreme Court. Gin lessons mage ma verdict no puonjowa e kaka wanyalo conduct elections mabiro. King'iyo history of elections kata gi history of petitions unfortunately so nitiere weche moko ma wanyalo neno ni it's unfortunate ni wago kura oland results to pod wadok e Supreme Court lakini kwa ng'iyo maber the ruling mar Supreme Court even in the other presidential petitions osekonyowa e yo mang'eny in improving the election processes mosebedo kabire bang' mano. Koro ing'eni it is very right and fair for Raila Odinga mondo mi otima nikech otemo raise issues ma samoro wa missed to ko raise issues gi they inform processes mar kaka wabro conduct future elections. Kisoma maber kaka wasebedo kwatimo kata kaka ne wa end up donje weche digital gi weche timo election kane wadonjo the first time nitiere weche mang'eny manobedo raised manobedo improved in the next election weche machalo kaka noland ni results moland polling stations are final mago no wuok based on the previous complaints manobedo raised elections manokalo mowach ni koro ibro lande polling station e ka kitinge kitere e National Tallying Center Nairobi. Koro every time we improve koro anto aneno ni it is just a democratic process and he has every right to do that. Nitiere gik moko matimore ka Safin gigi dewa timo dewa wacho gi nyaka kiny dewa loso nyaka kiny gazet pokwa chopo kata nus to twaki emit kae nyakora moge jwang gigi walidho na ledha mondo ibed kod siso ni mage minyalo dhi kata kendo irangi e yo mane tinyalo yudo gi e yo machalo nade gazet mar Daily Nation kod The Standard ne wan go kae iwacho ni ODM mano duond bura mar ODM koro iwacho ni en gi mwandu maromo nade mwandu mag ODM romo kacha bilion 10 to treasury mano bad migao no kata migao no mar omenda ni kod omenda maromo nade mapok ochulo gi wacho ni koro kata gidwaro omenda maromo bilion 9 mano ma treasury pok omiyo gi kar kata kamachielo county ma Nairobi ka koro yudo speaker e toke ng'wech ma county ma Nairobi ka speaker ni mana ka watieko koro en ang'o miyo pek ahinya mana bo nyiriri 30 ka dakika achiel ka to tieka sa
Gimomiyo opek en nikech ing'eni county ma Nairobi ok en county machalo kaka counties mamoko go. En the capital city mar Kenya. En moting'o gimoro amora. En mo connect with the international community. Koro ing'eni wang' teng'i kendo jogo manyalo bedo ni are in charge of the county are in charge of a very big stake. Emomiyo jo siasa te ng'iyoga ni county ma Nairobi ni. Kata kobo ni wang'iyo county mamoko gi mabe nyaka wabed sure ni wan gi jowa kae. Koro ing'eni it was a very tight competition. Awinjo ni 24 people manobiro manokawo forms mag nomination. Ji 9 noduoko forms. To ji abiriyo wito oko ma include the former speaker mane ji paro Benson Mutura mane ji paro ni samoro ne en gi upper hand e wachni. Koro ing'eni koro owe ni koro en Kennedy Ng'ondi gi Hassan Robo mar jo Kenya Kwanza. But nyoro ne waneno kanyo ka kendo gima dapuo kabisa for the first time in a very long time election mar speaker mar Nairobi otimore e yo moro maber. Ing'eni wang'iyo ga ni en ga very chaotic, waneno tiya gas ka, waneno weche mang'eny ma osebedo ka wang'iyo go e weche elections mag speaker ma Nairobi. Kendo napuoyo kabisa nikech nan kanyo nyoro kaka ne gi conduct that process. Ng'ur ne nitie kage kacha e kaka ne that process was being conducted, but they finally ne gitime yo moro ma peaceful kendo yo moro maber. Wapuo kama wasechope kaka jo Kenya ki kaka ne watimo elections in August. Move on. That is how a democratic country grows. Nyakora Ramogi Juang donge omit kendo ler thuolo ni duto koro watieko gazet mar The Standard ka irango kanyo iwacho ni wuod okil Kamaloka mano owito ngimane mano Paul Gisheru wuode manjoroge ma jahigni 20 bende koro nosewuok e osiptal bang' bedo kanyo kuom thuolo mag ndalo wacho kanyo odiochienge 3 ka osebedo kanyo osiptal kaka masani bende ICC mano dono ma piny mangima kirange kacha en bende koro girito mondo gilor burano mamako Paul Gisheru mano mantiere dono mano koro bang' ka gisewacho kanyo ne dieri ne otho kendo koro onge bura ma kamano kledhi nyime kamachielo kanyo yudo ni jang'ad bura machon ma bende ne ntiere bad migaono ma do ma pacho ka mane luongo ni Jonathan Havelock bende koro owito ngimane en bende sigande ntiere kar kanyo kanyaka sani en nochopo kar kanyo yo machalo nade higa mar 1972 nosechopo e domo ma pacho ka tiparo ni en bende achiel kuom jogo ma osekawo thuolo matin ahinya katiyo tijegi kaka jong'ad bura ma pacho kae mano ka warango wechego mantiere kar kanyo. Yud thuolo mar somo gazet ma kamae ni mare ite mar 13 yudo kanyo ni avocado mano kambi mar avocado koro oyaw e kambi no dhi bedo kanyo ka yudo sirkal mar piny Kenya kod sirkal bende ma pinyno ma Ingereza mano mantiere kar kanyo county ma Kisii koro odhi chako tich kendo geno ni gidhi bedo gi thuolo mar oro avocado ma kamago e pinje ma oko. Safin nyaka kanyo koro watieko gazet wach ma kawuono amora ahinya dewa ni wadhi mbele bilo wach mantiere kar kae kendo nyaka kanyo koro ang'o miyo thuolo ne Sharon Ong'ao mondo donji mondo dhi nyime weche ma wacho e Standard koni magi weche mantiere Daily Nation ka kidonjo imedo mana somo gazet mumori kanyo idonj kanyo irango gi weche tuke ntiere chien ka johera mag Manchester United weekend wan gi tugo mapek Arsenal gi Tottenham bende nitiere odiechieng' makiny odhi chalo nade ikete mana ka Safin idamos oganda kendo ka watieko ayude makare Safin achien yude makare amor kabisa kendo kimia opportunity ni wageno ni wakonyo oganda piny ng'eyo gik madhi mbele country kendo da med mana jiwo gidi wamed rito kwe kendo wabed interested gi weche madhi mbele ng'eni sani waloko telo to koro nitie weche mang'eny madhi biro wabed interested mondo kata ka koro wachiwo maoni wa kaka Kenyans to wang'e gima dhi mbele lakini duto te to ng'ato ka ng'ato koro nyagre nikech koro weche uchumi sani ok ber kata rais nyoro nowacho ni ok wan kama ber kaka country to kik warita serikal gima serikal dhi timo ng'ato ka ng'ato koro kawo mana jukumu mondo ng'i maisha ne ni nyalo dhi nade kamora mora maginti ang'eni koro gisemondo gine jua kali kage kacha gibed mana gi geno nitie agoniero kama koro thuolo matoko dwara Ramogi TV okinyi ma kawuono tich abich mabiro watim gini kendo erokamano ne Ramogi Juang kuom bedo kodwa bende thuolo ni duto oriti masani an nyinga Cleophas Oluoch twak madonjo kor wadarango chal mar kor lwasi e gwenge go ma Migori Manyatike gik magi mosebedo kanyo katimore nyinga Cleophas Oluoch oriti masani medo kete mar Ramogi TV chenro pod en mar piny.
Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, We had fun in Dandora. Those instances, A1. to their success stories, I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? and their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Ngeso kangeso chakre sade kokinyi enseche mag. Why you do it in Mamuro Nyipindo kaka? Talanta. Tuko full tap, kimaso. Sitendawili. Sitendawili. Kodalunga. Pasase. To chenro ok nyal bedo chenro ka onge Sigana. Ganwa sigani mamitna. Chuo gik moko. Kod tedo. Device so nice now. Turuko dwange sukange soka wangi. Locks ponde kata locks pi. Josephine Achieng kata Josephine Jos. Kod Ansali Kosgeo Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero Ngeso. Ilunga ni shemeji. Ibisi ngeni ya meja peki ngina. Ano kinyacha mo pesa na macha kicham chunya. La dos. Olokore ni nyako kenda. Manja kibunyumu. Nyako disa bile jikwani ndalario. Tudonge pesa bende dia no chamo. Pon nyathi. En kanye. Ni ejela. Amnya kote chunyi rach ka chunyi paka ma. What is wrong with the conga? Maoda. Video. I've not drunk your coke. Deal ni deal. Dial star 334#. Ebu tuma za lashes. Unajamina poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Ponono ni kuom ng'wono ma Nyasaye yiero wenda manyien mar erokamano. Dina star 8 6 star 4 1 6 hash. To par niya Ramogi TV e od jower duto. Erokamano. E pewe mag tuke maiero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre sa 8 odiochieng' nyaka sa 10. Mana e Ramogi TV. Wuond kod andhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi yuag malidin. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya sasa. Ka joma moko geng'o joma gihero kuom yudo rem. Ang'o momiyo itimo kamae? Wan wasetimo ni ang'o? Hera mar anyuola medo mana loyo. Watekae wananyuola achiel. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno, mana e Ramogi TV.
Nakumanya kwa Ramogi Juanga bang nonro mar gazeti mabende nokelo kod nyawadwa Cleophas Luoche gisani pod odhi nyime gi chenro mar rupiny kata kamano ma en twak e chenro mar rupiny mabende dhi ta kod nyawadwa mabende dhi ta kod an Sharon Ongao kata kamano kwa Ramogi Juanga oro nitiere e pachoka oro mabende gisani okwako gwenge maromo 29 e pachoka ni nyaka gisani kopogore gi gwenge mabende nitiere North Eastern oro nitiere e gwenge mag Meru gwenge mag Kaluo bende gisani bende oro bende sani koro olimo ka bende oro nitiere e sub county mano Manyatike mantiere e county ma Migori ka bende nyaka sani midhiero makoni kod kocha oganda nitiere godo nok mar pi Germany bende onge kata mna luma ma bende gicham kata kamano kam nyalo mana paro ni jumani jatend piny Kenya mano William Ruto bende jumani mano chieng' wuok tich mar jumani nochiwo konya hinya ne gwenge 23 mabende oro okwako kony mar chiemo kanyakla kod kony mar pi kata kamano duchi makawuono bende igeno ni jatend piny Kenya bende biro bedo ka oro chiemo mamoko e gwenge mabende oro okwako kata kamano duchi makawuono ma e thund wach mabende wadwaro bedo godo oro mabende okwako Nyatike en oro machalo nade kabende parni governor e county ma Migori bende noromo kod mano Dr. Ochila Yako bende noromo kod jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kane yande oluongo mano governors mabende wuok e gwenge ma oro okwako ponono nitiere koda ote moramora thund wach kaluwore gi thund wach mar okiny makawuono namba mar SMS 33600 mbui mar Facebook kaka pile yudo achiel kachiel mano Ramogi TV med oro na ote bende e mbui mara iyuda @Sharon Ongao mar mondo miwasum paro kaluwore gi oro mabende koro okwako constituency kata mna kar chung'od bura Manyatike okiny makawuono kan kenda mano mar sumo paro makama antiere gi wendo mabende biro tudra godo e yor Zoom achiel kachiel kowuok e gwenge mag Lodwa nyinge Absai Seda wuok e migao makoro chal mar kor lwasi Absai kinyalo bana winja e yo makare amosi ni misawa county ma Lodwa ochio nade misawa nya yo winjowa county ma Lodwa ochio maber chieng' osewuok to yamo bende futo machiegni nye chenro mar okiny makawuono county ma Lodwa en achiel kuom gwenge 29 mabende gisani koro oro kwako akene kintiere county ma Lodwa mano en achiel kuom chenro mabende nodhi ng'iyo kono kosoyo wang'iyo chenro madhi ng'iyo kono en chenro kaka jo piny nyalo yudo weche mag kor lwasi manyalo konyogi mondo giked gi horo mowuok niendi ineno ka gwenge giendi gin gwenge ma ka koth olal to jamni tho to ji bende denyo ahinya mana kamano Absai nyaka gisani oro mabende okwako gwenge 29 wantiere gi gwenge mag North Eastern wantiere gi gweng ma Meru sani bende kar chung'od bura Manyatike mantiere e county ma Migori iparo ni en kaluwore gi lokruok mar kor lwasi emomiyo ni oro makama endi timore koso nang'o nikech kinde ka kinde higa ka higa nyaka winji ni nitiere buche mago molwaro kor lwasi mana kiwachono Sharon en lokruok mar kit kor lwasi mosebedo katimore inyalo paro ka higni 2 mokadho ne koth ng'eny kabisa moloyo to e piny Kaluo kono koth ne ng'eny ma nam nodaro ji gima ji osebudho kapok joneno koro sani kendo wachako waling'ore e horo ma sani dhi mbele e gwenge mang'eny tero kendo koro osemako gwenge mag Nyatike manie ginene county ma Migori Absai injal no roma bende wuok e duol mano machoko kata mna makoro kor lwasi e pacho kaindi mano mongere gi dhongere kaka meteorological department akene kine mabende utimo nonro nyalo mona nyiso wachal mar koth patterns mago mag koth e pacho kaindi osebedo nade e kinde mosekalo nyaka sani Absai mana kinyalo mana winje yo makare apenjo ni gisani nikech kor lwasi bende en achiel kuom achiedh nade mabende jakelo kata mna oro king'iyo kata mna patterns mag koth kaka jalni mabende wuok e migao mabende kor lwasi akene diwach ni rain patterns higani kata mna kinde mosekalo osebedo nade nikech nyaka sani kang'iyo kata mna gweng mabende ntiere oro malich mane e ward mantiere Kalera e county ma Migori nyaka sani dweche 5 kapok giyudo koth
Mane achiedh nade ma wan godo e yore mag lokruok mar kor lwasi ni ka koth olal, iyudo ka kuonde moko koth biro go kuonde moko to kuonde moko koth olale kabisa. Mane miyudo ni ing'eyo malong'o ni kuonde ma gwenge mag Nyatike kodhe dala ma Migori kodhe ni thin moloyo kuonde mamoko. King'iyo kata gwenge mag Rongo, gwenge mag Awendo, to gwenge mag Kuria, iyudo ka kodhe gi ni malo. To kuonde ma kodhe gi ni piny ma horo ma sano wuok ni ndio osehinya hinya, ma kata gwenge mag Kenya man iluongo ni asal areas, arid to gi semi arid, gin gwenge ma yudo koth mathin to gin ma gisehinyore moloyo. Koro lokruok mar kor piny gimotimo en ni gwenge ma kodhe gi thin ema yudo hinyruok ahinya ka ndalo ma horo wuok, nikech yudo kodhe gi olal kendo chandruok mang'eny nitie kuomgi. Mana kamano Abisai bende biro duogo iri mar mondo mi apenji ni nang'o miyo ni nitiere gwenge ma yudo koth mang'eny to moko bende yudo koth matin to samoro gin mana e gweng' achiel. Kuom ranyisi mana kaunti ma Migori yudo ka gwenge mamoko koth chue makare to gwenge mamoko koth ok chue makare. Paro ma kamano ibiro bedo kinyisowa mana bang' dakika matin. Kok manya kwa Ramogi Juanga mana kaka nesenyisi ni e sub county mano Nyatike, kaunti ma Migori bende gisani eri oro okwako. Kata kamano wantiere gi jafwambo marwa George Juma mabende osebedo kaluonwa chal mar kor lwasi ahinya to oro mokwako gwenge mag Nyatike. Weunyane sigana mabende nochoko. Gweng' mar Kaler e subkono ma Nyatike en achiel kuom gwengego e subkono ma Nyatike mabende kuom higa ka higa osebedo kod oro mapek. En orono ma osekelo midhiero ma opogore ne jodak kaachiel kod jamni mabende koro gipidho. Muogo mayande wang'iewo siling 30 sani siling 120. Watho warumo, sirikal konywa uru. Kaka ne koth ochwe, pi nodhi ogudore e aolni moko kuno to be girumo. Koro pi onge, dhok thonwa. To kata sani pok wapuro. Nikech onego bed ni sani wapuro normally for short rains. To ok wanyal puro. Nok mar pi kaachiel kod chiemo sani okwako gweng'ni kabende kata mana lum ma jamni koro nyalo chamo koro onge. Wapidho dhok to pi chandowa kabisa kendo waonge pi ma dhok nyalo modho. Kendo king'iyo kama wantiere ni wan kama otuo kabisa. Nde onge koro dhok thonwa to wan dhok no e gima nyalo konyowa kabisa. Cham mane oganda opidho ne owang' duto nikech onge mar koth mabende koro osebedo kuom dweche maloyo 3. Wasebedo 3 seasons maonge koth kata matin. Kodhno moko chwer se wayudo kwa nyalo puro matin tin monyalo konyore godo. King'iyo puothewa gite gituo. Gik moko nengo gi oidho moko nya kata yudo. Aka oduma sani uso ma jomoko uso mana 200, marieba to 100 gi wiye mang'eny mondo yud kata pesa. To yore yuto be manyalo miyo yud kata chiemo go tek. Aoche mathoth kaachiel kod kata yawo mane okuny mondo koro kan pi bende koro osetuo ka bende oganda koro wuotho ondao mathoth ka gimanyo pi. Pi kende yomo kamoro ni yawo lasi to en pi molil to be mondo idhi kono kiwuok kata saa 1 saa 2 kokichopo kono kichak iting pi miduogi kawi thuolo mang'eny iol kata gi koriyo kata kapok ichopo dala. Kuma chuke kar kani ma yawo man kano pi. Koro koni yawo wagi mondo losgi gibed rehabilitated mondo mi wakan pi mang'eny manyalo konyowa for minor irrigation. Wadhi aora moro ni Ondoche to Ondoche no timo chuodho dhok modhe lae punde lae jibe lwakore malo to mol ko biro mwalo. Koro kawa modho to wayudo tuoche mag ich kach. Piny owacho mar kaunti ma Migori ne okunyno oganda gi pi e skund pae mano mar Nyamache mayand gikete geno margi mokalo. Kata kamano kuom dweche maloyo 3 pigni be koro ok ti. Pi nokelwa e skul miluongo ni Nyamache, pi ok ti sani dweche 3 ok wane pi gi wang'wa. Kaka jogo nolose to dhi ndalo 3 pi okethore nyaka sani pok waneno pi. Familia mathoth e gwegi ma Kaler wachni ok ginyal yudo gago dideko odiechieng' achiel nikech pek mar ngima mabende okel kod oro mapek. Koro wakwayo ni ka sirikal samotero support counties moko 23 mano itimo support mag ji ma onge chiemo ka. Gipar gi ng'e ni Migori kode bende nitie kuonde mabedo tuo mabende winjo marach. Onge kaka wanyalo puro nikech pi nogo no onge
to koth wategemea koa malo kuom Nyasaye to pok omiyowa godo. Ma ok e kinde moko bende koro oganda gigo makaleriwa ka oten kuom midhiero go ma ikelo kod oro. En midhiero no mosebedo iga ka iga ka dwaro margi en ni mondo koro piny owacho koro manyo okang' makare mar tieko midhiero gi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano ahinya George Juma Ramogi Jwang' mane chal mar wach ahinya ward makaler mantiere Nyatike e kaunti ma Migori oro okwako winjo kanyo jopiny bende kama bende George Juma noloso godo giwacho di pio duono e yawo dago mantiere kono onge pi. Aora mantiere kod pi koro jamni kanyakla kod ji laro mana pi makamano gi jamni winjo mana ni jamni bende lae aora mane e pi ma bende gitiyo godo bende gocho di bende koth okosebedo kanyo kuom thuolo mar seasons adek chama bende gintiere godo e puothe bende onge otuo nyaka gi sani bende mana kiwinjo kata mana moko kuom gi bende gocho ni sani nengo mar oduma ng'eno oduma to kata ne koro gwenge mopogore pacho ka ni nengo ne ni malo gwenge kaka Migori bende ojang'iyo pidho Marieba to akene en kaluwore gi koth mana kanyal mana penja Absae Seda Marieba ni wacho ga ni en ga anti drought resistant akene in kaluwore okong' mondi iwuok e gweng' mane ana wuok e gweng' ma Nyakach nyaka to kapok upidho Marieba ahinya Marieba wapidho gwenge mag Nyakach icha awuok yo kolweny kanyo to wan nyaka gi program mar pidho Marieba koro Marieba wapidho gwenge mana kamano to en geno mara ni iwinjo chal mar wach kata mana report ma bende nyawadwa George Juma ochiwo chal rach ahinya gwenge mag Nyatike mana penji mana kaka iwinjo kanya giwacho ni kinde thuolo mar seasons adek mago thuolo maheo mano dweche 5 pok giyudo koth nyaka gi sani nang'o miyo ni nitiere kata mana kaka kaunti ma Migori yudo ka gwenge mamoko koth chwe to gwenge mamoko koth ok chwe ang'o matimore mokwongo nyaka wang'e ne gwenge ma kaka Migori obedo nitie gwenge ma miyo miwacho ni kodhe gi ng'eny kendo lowo bende miyo kata mana ndalo mane kor lwasi ne pok olokore ni gin gi chiemo moloyo gwenge go to gima inyalo wacho kata king'iyo gwenge ma koth pod chwego iyudo ka yuto mar chiemo odok chien kolore kaka ne entie mbele to king'iyo malong'o kata picha ma oornwa koa kono e gwenge makaler king'iyo ka kuonde go endo kiweyo oro yiende bende tin nyiso ni rito alwora ma ijiwo jopiny mondo riti kono endo pok iketo gikaso mana ahinya nikech gima pidho yiende konyo godo ni koth mochwe kawo ndalo mang'eny kapok lowo tuo koro kelo konyruok matin manyalo miyo ng'ato dhok yud lum nikech ka chieng' ok ng'eny ahinya nikech ber mar yiende to lum yudore malong'o gima nyalo wacho ni gima giwacho no kare to lokruok maduong' ahinya kuom kuonde go en lokruok kaka koth chwe nikech mane gima timore kuonde duto ni iyudo ka koth biro to chwe ndalo mathin to chwe mang'eny kata chako lal kabisa mane gima osebedo ka hinyo ji duto kendo mada Amed wacho ni ema osebedo ka hinyo jogo to mana kaka osewacho endo gima nyalo kelo konyruok ne jopiny ni ka county government okelo yore mag canopy mang'ano osewacho nendo canopy e yor kunyo yewni to gi kunyo dam to bende gi kunyo kisima kuonde ma kisima nyalo bede mondo jopiny oyud konyruok to mano nyalo bedo gima owacho ni mid term gi long term sani gima dwarore en kaka jopiny yudo konyruok e yudo yor pi malong'o to gi yore mamoko mana kamano bende ahero paro ma bende isumo Absae mano kaluwore gi okenge mag kata mana pidho yiende nikech kinde ka kinde bende nyisowa ga ni pidho yien bende ema gamo kata mana koth ywayo kata mana koth paro mamoro ma bende isumo en kaluwore gi kunyo yawo
kanyakla gi kata mana kunyo kisima nikech kata mana kiwinjo kata mana thoth oganda e gwenge ma bende oro nitiere winjo ni gionge koda pi jamni bende nitiere godo kata mana chiemo ma bende gicham nyaka sani kata mana lum ma jamni cham onge. Akeni en paro mane nikech ineno kata mana weche mag oro higa ka higa nyaka winji ni nitiere gwenge ma jamni tho oganda tho kaluwore gi nok mar chiemo. Ang'o manego oganda tim mar mondo mi otend ang'eni piny owacho bende nitiere kata mana gi rol kata mana gi ting' mare to ting' japiny en ang'o mar tieko oro ma kamagi? Gima japiny onego bed time wacho ni jukumu mar japiny en ni mondo gipidh yiende to girit alwora margi kaka aora magi kunye pi goendo. Inyalo na aora en aora ma imanye pi to aora no endo kendo ichako igole kuoyo. To kuoyo no endo makano pi ma ng'ato nyalo tiyo go e kinde mag oro. Koro ka gin aoche mamol to nigi kuoye gi minyalo kunye soko to ber mondo girit alwora gi kuom ng'iyo ni aoche goendo orit gengni kata kando gi maber ma ok gibed gi oula ma ywero bath aora to mungo aora to bende miyo pi lal. Eche mano en gima nyacho ni en jukumu mar raia mondo tim. Girit gigedo kata to gike jalo kaka yawo magin gaina motuo mineno chuodho ni yen dwaro ni ko oket ni oland ni koth chakore to jopiny wuok kanyakla nikech gin ma pigno konyogi to gigolo chuodho manie yawo mondo yawo no bed gi pi. Kata ne wan gi gik moko mane konyo pi mondo obudh e yawo kaka nyuongi kata saka ginyalo pidho alwora mag gigendo mondo omi pigno endo bedi. Kata machielo pi ma dhano tiyo godo gi ma dhok tiyo godo en winjruok e kind joko mapidho dhok gi joko matiyo gi pi e yor dala ni ging'e ni pi ma dhano tiyo go ma dhok tiyo godo onego bed ni bedo e yo mopogore kata itiyo kode. Koro ka in gi dhok tituomo pi ne dhok iketo kando dhok dhi yor pi ma dhano tiyo godo. Koro mago gin gik ma sirikal ok nyal timo ne ng'ato nyaka winjre gi wadgi kaka e gweng' to giwacho ni mae kaka biro tiyo gi pi wani endi mondo konywa kendo konyo yo makare mok wayudo tuoche nikech ka pi thin to nyalo bet ka itiyo gi pi e yo monywandore. Mapani manen paro makare nikech kapo kata mana ng'ato okwayo kata mana konye in iwuon ikonyori kata mana e yo manade nyaka rom gi jwang'o ponono ni wuok e gwenge ma bende oro nitiere. En ang'o ma bende isebedo kata mana kitimo mana kaka Absai osebedo kata mana kasomo nwa paro makamano bende isebedo kata mana ikori makare mar neno kata mana ne alwora mari ni kare igero kisima samoro kata mana ipidho kata mana yiende nikech nyaka sani nitiere kata mana moko kuom oganda ma bende jatong'o kata mana yiende. Kokamano bende par ni nitiere ting' ma bende piny owacho nego bed kata mana ni timo kapok asumo paro gi Absai ponono ni nena tiwuok e gwenge mag Migori ahinya kar chung' od bura mano manyatike e ward makaler be nyalo mana nyiso wachal mar wach ma bende nitiere kono. Gavana mano ma Migori Laktar Ochilo Ayako bende ang'eni noromo kod Rigathi Gachagua e kinde ma bende jalup jatend piny Kenya ne romo kod governors ma bende wuok e gwenge ma bende oro nitiere. Kata kamano piny owacho bende waseneno kinde ka kinde higa ka higa kata juma ni chieng' wuok tich jatend piny Kenya mano William Ruto bende ne opuodho loche mago mag chiemo mago mag pi ma bende no or e gwenge 23 ma pacho ka. En mana ni kinde ka piny owacho oseoro chiemo makamago nikech chiemo makamago ka no or chieng' wuok tich nyaka gisani dong dibedi ni girumo nikech gwenge 23 wantiere gi oganda moheo 3.5 ma bende onge koda chiemo gi onge koda pi ma bende kata mana chiemo bende ko or chiemo bende rumo nikech pile ka pile ng'ato dwaro chiemo bende par ni odiochieng' ma kawuono bende igeno jatend piny Kenya mano William Ruto biro bedo bende ka sidho chiemo mamoko mar mondo mi odhi e gwenge makamagi. Absai akede piny owacho remedy mane machutho ma bende ginyalo timo ahinya gwenge ma bende oro okwako mago gwenge 29 e pacho ka to piny Kenya wantiere gi gwenge 47 mano chal ka gima nus mar piny Kenya nitiere koda oro gi kech ngaji mokwako oganda. Erokamano ahinya. Gima inyalo kuongo timo sani nikech kata ka ng'ato odhi e osiptal to en gi shida mar nyaldiema tikuongo ichuone pi eka ichako thieth. Sani gima dwarore en kaka inyalo kony jopiny nikech kuonde moko
horo rach nikech sani koro ji nige chandruok ma iyudo ka ji denyo miyo ji holo, denyo miyo ji dwaro chiemo no endo, kata denyo bende miyo kuonde moko ji gore, ji mare dhok, ji mare jamni nikech mano endo. Koro gima sani dwarore mokwongo en chiwo chiemo no mokwongo gi pi, kae bang'e king'iyo gik minyalo timo ma anyalo wacho ni gin long time plan nikech king'iyo akora mar kor lwasi manyalo wacho ni forecast mar dweche 3 mwadhi bedo godo. Kata kuonde mokwayo waneno ni koth sani chwe, koth no endo dhi chung' machiegni. Ok odhi budho ka kodhi budho piyo, ochakore modeko, odhi chung' machiegni. Iyudo ka giko dwe mar 12 ka koth osechung'. Mano nikech gima wagine gada wategemea kaka kama kelonwa koth en ka ginene Indian Ocean obedo gi gine mathin, obedo gi liet mathin eka gine, eka wanyalo bedo gi koth. Koro chalo ka gima koth dhi lal kaluwore gi akora mwasechiwo. To gima nyalo wuoye sani en gima luongo ni long term. Kwa dhi mbele kanyo tang'o wanyalo timo. Gima nyalo kungo jiwo jopiny mana kaka asewacho mokwongo en ni ji opidh cham to gi otim pith mok dwar koth mang'eny nikech koth mang'eny no endo nyiso ni kidwaro koth mang'eny to koth obedo mathin to iwito kodhi, iwito gigo mikete puodho to kata cham bende tuo. Ma en ok en gima da se ng'ato mondo tim. Anyalo wacho ni mondo ji ong'i pith cham makawo kinde mang'eny mathine, cham makawo kinde mathine e puodho to kendo cham machiek piyo. Koro mano e gima daher wacho mondo ji otim. Machielo en ni daher nyiso ji ni mondo ong'i kaka ginyalo kano chiemo. Nikech ok wanyalo wacho ni piny kaluo kar kaendi nitie kuonde moko ma chiemo ok nitie. To gima timore ni dhano koyudo chiemo to giuso mondo gikaw pesa. Kata iyudo ka kuonde mikane chiemo e gwengewa gieni sani endi onge kuonde kano chiemo goendo, kata mana Migori kanyo kama inyalo wach ni bando nitie ma kata ka sirikal wacho ni koro gidwa konyo joka le to chiemo biro a Migori kadhiyo e gwenge ma Nyatike. Hapana, waonge gi chiemo. Koro mano e gima nyalo wacho ni mondo otim mondo konyruok mobed. Apa ni paro misemo makamano ber ahinya ahinya kano dero kata mana kano chama e dera kaka mana tinde bende chon kana neno kata mana kana dhi limo dawa neno ka dero nitiere kanyo chami kana kana ka tinde bende ji kano kata mana chama e dero to puothe makamage ma ipuro to gin kata mana puothe mamage. Absai bende ni wacho kata mana kaluwore gi chama ma bende nego bende ipidho ma ok kaw kinde mathoth. Akene gin moko kuom cham mage ma bende inyalo mana jiwo nyaka Ramogi Tv ma chama ma bende ok kaw kinde mathoth to bende ok kaw kata mana pi koth mang'eny, ok dwa koth mang'eny. Sharon, cham gi ging'eyo en mana ni dho osebedo mamit. Koro wahero odumba bula ni wahero ahinya, lakini cham makawo kinde machuok to bende dwaro koth mathin en bel en mokwongo. Mar ariyo en kal. Mar adek en rabuon ma niluongo ni rabuon moluongo ni joluo luongo ni rabuon. Ing'e ni machielo mar waru ni ok wang'e ahinya, en gima obiro machiegni. Kaeto marieba bende kawo kinde mathin to kendo bende chiek piyo. Wan gi dengu mar olayo. Dengu mar olayo bende ok dwar koth mang'eny. Koro gin joluo ng'eyo ma ginyalo dok ma gipidhi. Alode makawo kinde mathin bende ging'eyo. Anyalo wacho ni tang'o miyo joluo nowe chamo obuolo to obuolo ne gichamo chon. Koro gina gik wanyalo ng'iyo manyalo konyowa molodo kinde ma horo to gi chandruok mag chiemo gidok piny. To wabedo godo to watiyo godo mondo wakadh okang' mar horo. To ka koth obiro maber to wapidho na gik mwahero kendo to wabedo gi nweng'o maber. Erokamano ahinya Absai nyaka Ramogi Tv ng'eni geno mara nyaka sani ok irita mar mondo mi cham banda. Ng'eni bando tema ji wahero kaluwore gi kuon. Kata kamano kuon nitiere rang'iny mopogore opogore. Nitiere kuon bel, kuon marieba mana kaka Absai bende osewacho. Bende nitiere chiemo mamoko obuolo bende pod chamo obuolo. An kata mana obuolo mana ti chon. Obuolo kane kadho kata mana iyudo kata mana kotie yien kanyo. Tinde kata mana ok anege. Keni gweng'u ma Nyakache bende pod ineno obuolo ka ti mana oyai kaka na ti chon.
mane gima kendo koro tek nikech inya yudo ka obuolo no dhano ok dwa neno koneno to ketho koro kotho bolo ne ten tindo mana manya koro mge jonga biro samo moko kuom ote magi mabenda no ka ngeny miwuoro mano kaluwore gi oro mabendo kwako gwenge mopogore opogore e pacho ka ahinya gwenge mag Kaluo oro bende sani nitiere nyatike gino kenge mage mabende ikawo nyakoro mge jwang nikech kata mana kor lwasi bende nitiere lokruok makoni kod kocha koth ok chwe kaka nochwe kata mana kinde machon to bende abse bende biro somonwa paro samoro ntiere kata mana lil mar kor lwasi nge kata mana kaka wan oganda bende samoro wawacho ga ni Nyasaye e wuon koth to kata kamano nitiere timbe moko mabende wanyalo bedo kata mana ni watimo mabende ketho kor lwasi mago duto te wabiro bedo kwa sumo paro makamano dakika bende neno kadhi mapiyo gisani yieno mar mondo mi wakaw yweyo mokwongo e chenro mar Rupiny kwa duogo to biro duogo gi tieko paro hinya mabende wanyalo tieko godo oro mabende kinde ka kinde kwako gwenge mapacho kai kik dhi mabor. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Mondo mi iber kod pien del maber, kaw okang' mar koso bedo kod paro madang'ni kata stress. As you kick the ball and skip the ropes this holiday, spare some time to keep yourself ahead in classwork. Revise, and revise. Viusasa Elimu gives you comprehensive revision videos for all subjects, compiled by the best tutors from around Kenya. Viusasa Elimu, we make revision easy and fun. Log on to Viusasa today. Mano doko pamo, mano doko miel, yae, mano doko pako. Kuom Yesu to duto te nyalore. En chenro miyude mor, en chenro mar loch. Kendo Nyasaye osebedo jakora, to kendo Nyasaye osemiya loyo gik mang'eny. En mana injili kalo kod nyarasembo. Roda nyarko kitmo kokikore gi jaseme. Ken the DJ kod wuod Karungu Jilo Jamwaka. Mayo Injili Mit. Epewe mag tuke mayero hero mar adhula kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke. Chieng' Ngeso ka Ngeso chakre saa 8 odiechieng' nyaka saa 10 mana e Ramogi TV. Manak manya koro muge juanga machiegni e twak e chenro mar Rupiny. Maen okang' mar ariyo mabende pod wadhi godo nyime gi twak makama. Parni okinyi makawuono thundu wach mabende watwake en kaluwore gi oro mabende okwako gwenge mag Nyatike mantiere e kaunti mano ma Migori. Gwenge mag Nyatike en achiel kuom counties 29 mabende gisani oro okwako. Na wacho na dhisomo moko kuom ote mabende ioro. Manaka asomo moko kuomgi. Joseph Kiwuok Karungu iwacho ni intiere Nyatike kabende iwacho ni en adier ni the entire Nyatike oro omako kendo dhok bende tho nyaka Karungu koni. Ngima tek
pi onge iwacho ni otek. Ramogi TV show ler anoganga ka wuok Uyoma Katwenga erokamana ahinya Facebook birabno mana somo moko kuom ote. Daktari Swaibu aimba aneni kanyo Johana Ochieng iwacho ni ker do timo gima kare kotero kony Migori to onego wang'e yore mek water harvesting ne wacha dira makende en ni koth to chwega Migori gi kuonde mamoko. County government mende okonywa kanyo bende. Nyakor mga joang kinena gisani bende samoro kintiere dala ni kanyo bende ikunyo kisima koso in pi igolo kanye. Samoro en pi fereji mano bok rach. Samoro ntiere kata mana giao samoro migole pi bende mago bende ok rach. Nyalo mna somonwa paro kaluwore gi paro makamano. Kokamano Absaye ntiere e gwenge mag Lodra mano mantiere e county ma Turkana. Absaye neno ka seche dhi mapiyo piyo mana penjo mabende na penji. Oganda nego bedni timango nikech kinde ka kinde wachoga ni Nyasaye e wuon koth. To wan kata mana kaka oganda kor lwasi koth ok waseneno kata mana ka chweyo makare sani nego bed seasons mag short rain. Sibo mana nyisa samoro ka ok awache yo makare. Nyaka sani pok oneno kata mana ka koth chweyo makare. Dibed ni nitiere timbe moko ma oganda timo maketho kata mana kor lwasi ma koth ok nyal chwe godo makare. Pero kamano ahinya gima ng'eyo malong'o mokwongo en ni nitie muya mochido maketho kor lwasi. To muya go endo giwuok e gigo mopogore. Gine mokwongo en industries ma wan go. To industries gi to ging'eny githor ng'enyo e gwenge mag Afrika ro ging'eny e gwenge ma oko maloka. To yamo to koselil kata olil loka kucho to ogine gimiluongo ni lokruok mar kor pinyno kere piny mangima ma iyudo ka gwenge mag koro wan go giendi iyudo ni yamo kethore kocha to ketho ginene chal mar lokruok to nyisore e gwenge ma wantie. Mano mokwongo. Mar ariyo wan gi mtokni to gi ndege mano bende gin gi yamo mineno gigolo sama giringo no endo en ok en yamo maler en yamo machido kor lwasi kendo miyo liet medore kor lwasi to liet kosemedore kor lwasi to kelo lal mar koth no endo. To wan wawegi kaka oganda gima wan godo ma ginene ma hinyo kor lwasi mokwongo en ni ok wapidho yiende moromo. Mano mokwongo. Kato yiende ma wan godo bende wang'ado to wawang'o maka. Gimomiyo yieno en gima muhimu ahinya e yore mag rito kor lwasi en yien kwanyo muya no endo, kwanyo yamo mochido no endo to duoko e ite to loso godo chiemo miluongo ne carbon dioxide. Yien tiyo godo mondo los chiemo kato kano carbon no endo kuom. Koro kidhi ng'ado yien to yien no bende kawo yamo mochido no endo mondo oti godo loso chiembe. Iseng'ade iwang'o kode makaa miwang'o no endo bende ochido ndilo kor lwasi. Kitimo gimiwacho ni inyawacho gi dho ngere ni double tragedy. Chido kor lwasi to yien madino okawo ogolo yamo no endo bende muya mochido no endo kor lwasi bende osende. Koro iyudo ka wan mchango marwa maduong' ahinya ketho kor lwasi en ng'ado yiende to gi wang'o makaa. To mano e gima ka wanyalo loko kitwa kendo loko e pacho mwane ni yiende giendi konyowa nyadiriyo. Gimiyo kor lwasi muya maliet odog chien. To mar ariyo girito pi mosedonjo e lowo. Mar adek girito lowo mondo kik oula ywer. Mar ang'wen gikonyowa mondo yamo mosebedo mochido ka odok e kor yien. Kwa nyalo ng'eyo kamano nyalo bedo maber kodwa. Erokamano inya Absaye nyakor magajuang mano Absaye mabende pod medo somonwa paro mana kaluwore gi kaka nego bedni warito aluora magwa mar neno ni wayudo koth makare. Seche mabende itong'o yien to ok ipidh mamoko mano irocho kor lwasi mabende koro kata mana koth ok nyal kata mana chwe e yo makare kama bende intiere. Kwa kamano nyakor magajuang waso mane moko kuom ote mabende ioro bende kin jadak e Nyatike mano Kaler Ward e county ma Migori bende nyalo mana somonwa paro kaluwore gi thund wacho mar odiochieng' ma kawuono. Par ni nyakor magajuang oro makama
okwako gwenge 29 mabende nitiere e pacho kaendi. Chieng' wuok tich jatend piny Kenya William Ruto ne oro chiemo koda pi e gwenge 23 mar mondo mi okel resruok. Waseneno kata mana weche manyien mabende kinde ka kinde wajakiloni kata mana e Ramogi TV kae. Jamni tho malich, gionge koda pi, gionge koda chiemo, dhano bende tho kaluwore gi nok mar chiemo gi nok mar pi. Koro kaka oganda mapacho kaendi nego bed ni watemo wan bende kar nyalo marwa mar mondo mi warit aluora marwa mar mondo mi wageng' oro mabende nyalo bedo kanitiere. Kok manya koro mga janga bro somo moko kuom ote magi wachaka ne gi lines magwa mag SMS. Mano lines magwa mag ote machuoka redek auchiel no. Ramogi TV oru oyawre makare. Ramogi Ann Evans Otieno kawuok Rongo, Migori County. Iwachangani ikwani jatend piny Kenya Manor William Ruto obio kony e weche makamagi man kaka nosingo e kinde mabende notimo campaigns. Nitiere nyakwa Ramogi jong machielo mabende oro na ote. Nitiere jal mabende wacho ni owuok Kaler Ward mane county ma Migori mabende ajiwo oganda mawuok e ward makamano mar mondo mi oornwa ote yore mabende kata mana Dr. Ochila Yako mano gavana e county ma Migori nyalo kelo godo resruok. Wang'eni Ochila Yako okodonje apis pokotiko kata mana ndalo 100 mar mondo mwane dongruoge mopogore mabende osekelo. Mana kaka nasenyisi ni bende e jumani negi romo kod jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua mano mar twak e yore mabende inyalo kony godo gwenge mabende oro okwako. Kwa kamano kasamana moko kuom ote kadonje mbui mar Facebook. Mana kaka pile mbui mar Facebook idwa Ramogi TV Kenya. Musa Obaro Nam iwacho ni iwuok tingwangi iwacho ni neno Ramogi e yo makare wacho ni kwe kende Nyasaye e jakorwa. Omoro Mike wacho ni neno wakintiere Kayole mane county ma Nairobi kendo wacho wani ineno wa e yo makare. Okotho Uma iwacho ni neno wakiwuok Nyakach Koguta iwacho ni ineno wa e yo makare. Nyakwa Ramogi jong sema bende ioronwa ote kata mna bende ni ineno e yo makare bende nyiso wani pachi kaluwore gi oro mabende okwako gwenge mapacho kendi. En ang'o minyalo tim nikech higa ka higa wajaneno weche makamage katimore. Higa ka higa jamne tho, higa ka higa dhano tho, oganda tho kaluwore gi oro mabende okwako gwenge mopogore. Bende aneno Johana Ochieng imbe naneno kanyo ka ioronwa ote malach. Iwacho ni jatend piny Kenya dotimo gima kare ka dino tero chiemo Migori kata mano odiochieng' makawuono bende gen jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka puodho osike mamoko mago mag chiemo mar mondo mi odhi e gwenge mopogore. Warito neno ka county ma Migori biro bedo achiel kuom gwenge makamago. Chieng' wuok tich mar jumani jatend piny Kenya William Ruto no oro mwandu mago chiemo gi pi mabende nodhi e gwenge 23. Waseneno nyaka e gwenge mag Meru oganda mabende nochamo ngamia mabende koro nokelo negi achiedh nade makoni kod kocha. Katika mano kasomo moko kuom ote mabende aneno kaendi nitiere Boze wacho ni neno wakintiere e county ma Migori wacho ni oganda nego obed motang' mano kaluwore gi ng'ado yien mano bende paro mabende jalony marwa Absai Seda na chiwonwa okinyi makawuono. Wacho ni oganda nego obed motang'. Iseneno ji mathoth ka gituro yiende to gipidh yiende mamoko. Okang' makamano dibed ni bende kelo kata mana chido mar aluora ka bende wacho ni bende kelo kata mana nok mar koth e counties mopogore. Erokamano ahinya kuom paro makamano. Kasomo Adhanja Paul iwacho ni timbe mage mago dibed ni timbe mag juok. Nitiere timbe mana kaka Absai bende nosesundonwa paro ka bende wacho ni nitiere moko kuom timbe mabende oganda mapacho kaendi timo. Timbe mabende kwa timo nyalo kelo ng'ikruok ahinya e kor lwasi. Gisani wang'eni nitiere kembe mathoth, kembe mopogore e pacho ka mabende samoro nitiere gi kwiri mag samoro kitere aora, samoro kata mana e kor lwasi nitiere smoke mano gi dhongere mabende neno kata mana kadhito ketho kata mana kor lwasi. Samoro momiyo ni koth ok chwe. Kok manya kwa Ramogi Juang med tudore kod waneno ka thuolo bendo dong dakika manok kende abiro bedo ka tudora kod Absai Seda wuok e migawo makoro chal mar kor lwasi e pachoka mano Meteorological Department ka bende entiere e gwenge mag Lodwa mano mantiere e county ma Turkana.
Obro bedo kochunwa pache mogik mano kaluwore gi thuond wacho mar okinyi makawuono ka bende aneno ka bende welo bende osechope studio welo ma bende odiochieng' makawuono king'eni en chieng' tich abich en chieng' ma bende wantiere kod banjo mano chenro mar ng'ejo thumbewa ma bende biro kanyo bang' thuolo manok. Kok kamano weche mag tudruok makone kod kocha bende ma pod aneno ka kelo nwa chiedh nade gisani yeno mar mondo mi yo matin kwaduogo to duogo gi absai mar mondo mi watiek chenro makama kik dhi mabor. Kata sim tupo side. Piga lukukula wa achabi. Wa achabi. Okunyal bedo maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda tu. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Watmana di mamiyo aparo nyama mando te kotiendo. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Chekifala mekana mezubana na chekia kisubari mambaru mekana meja. Miel manyasani kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Kolo e thum Dagmor. Geso ka ngeso sabichu tieno. Mana e Ramogi TV. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Ni kwa Ramogi. Mahilo mwende Ramogi na yetu wakilo ni manangolo. Wadechi kibenga gi ohangla gi luo artist kata luo nyadendi magolo thum maber. Ilunga ni Kolo, Kolo instrumental kata DJ Kolo. Ilunga ni Ninja the Entertainer. Wawacho nango baba? Kete manaka. Twende kazi. Kadora yona banyo nyadundo. Ngeso kangeso chakre sade kokinyi enseche mag Wayudo weche mamuro nyithindo kaka talanta tuko full tap kimaso Kitendawili koda lunga Patase to chenro ok nyal bedo chenro kaonge sigana sigani mamitna chuo gik moko kod tedo Turu kodwa ngeso kangeso ka wangi Lox Ponde kata Lox P Josephine Achieng kata Josephine Jos kod Ansali Kosgeo Odhiambo kata Kihero Sally the Queen Wale ngeso Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni osebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital.
Nyakor mga jong machiegni kende kidieny mogik ma en twak e chenro mar Rupiny okinyi makawuono paro mabende pod omedo sumo. En paro kaluwore kod oro mabende okwako gwenge 29 e pacho kaindi kabende kaunti ma Nyatike. Achiel kuom kar chung' od bura ma Nyatike mantiere kaunti ma Migori e pacho kaindi. En achiel kuom gwenge mabende oro okwako. En manani koro okinyi makawuono wasumo paro gi Absai Seda mabende wuok e migao makoro chal mar kor lwasi. Mabende okang' masani kabende watudra kode nikech seche osedhi mapiyo. Absai erokamano ahinya kuom tudri kodwa kendo chala kata mana ng'ikruok mopogore opogore mabende ni yudo. Mana kwatieko chenro makama. Wachni mogik kaluwore gi thuond wachwa mar okinyi makawuono dibed ang'o? Gima nyalo wacho mokwongo ni gavana ma Migori okawo okang' maber mar tudruok gi sirikal maduong' mondo ging'i kaka inyalo kony jopiny, nikech mano iyudo ni e kinde modonje loch ni en gavana manyien, kato iyudo ka kinde mag horo dhi kawo ng'eny ma ok en kinde ma ok nyal bedo mayot ne gavana mondo gine ojol wachno kende mana koriwore gi sirikal maduong', nikech sirikal maduong' be nitie okang' mosekawo kuom gwenge 29 ma horo osewuoke noendo. Koro mano okang' mokwongo ma gavana otimo mano maber. Gima damed jiwo jopiny ni dibed ni koth dhi bedo matin kendo kinde modhi kawo bende dhi bedo machuok. To koth mochwe moro amora ka nitie gik minyalo kan godo pi ber mondo ji okan, nikech koro mwawacho mawuoye sani niendi ok ong'iso ni koro ka ji dhi chako higa mar 2023 to dhi bedo ni koro koth dhi bedo. Nikech king'iyo utabiri malong'o mosegolo to dhi bedo ni horo no endo dhi bedo dwe mar 1 gi dwe mar 2 to kata part mag dwe mar 3 pok bende wakoro, lakini king'iyo thuolo no to en chiegni thuolo mar dweche 5 ka koth onge, to ka koth tin to mano dhi athiri ji mang'eny ahinya. Inyalo yudo ka obiro wuok e ward mar Kaler no endo dhi wards moko ma Nyatike to gi gwenge moko bende mok ni gini mag Migori ne piny makar kaendi ma Kaluo bende dhi bedo gi chandruok mar koth. Koro en ni gima jaluo nyalo wacho ni ka ineno ka ng'ato iliel timini ket mari pi gwenge ma ong'eyo ga ni gibedo gi horo gichak ikore machon, kik giriti nyaka gibede situation makoro Kaler nitie ni ka gichako manyo action gi ywak ne sirikal. En puonj maduong' ahinya ni wapuonjre kuonde ma koth chwe sani, jopuonjre kano gik manyalo konyo gi ndalo ma horo nitie. Mano e gima nyalo wacho. Maduong' ahinya mogik en ni jorit masingita. Erokamano ahinya Absai Seda, iwacho ni maduong' mogik ji orit alwora margi. Agone erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar sumo paro kanyakla kod puonj mabende ichiwo kaluwore kod yore mabende oganda nyalo timo mar mondo mi oro kik makwa. Erokamano ahinya. Nyakwara mgejwang' mano na Absai Seda, jal mawuok e migao makoro chal mar kor lwasi pachoka kanoloso kodwa e yor lony manyasani mano yor Zoom. Achiel kachiel kowuok lodwa mano e county mano ma Turkana. Koka mano paro kaluwore kod thuond wach mar okinyi makawuono karamna paro mabed wanyalo sumo. En ni ritruok mar alwora kata mana ritruok mar ngima ni Nyakwara Mgejwang' chako mana kod in iwuon. Koka mano pod warito neno gima piny owacho manyien mano telo mar Kenya Kwanza biro bedo katimo kaluwore kod tieko midhiero mabende oganda ma pacho kaendi kadhe chutho to weche mag oro mabende jakwako kor gwenge mopogore opogore higa ka higa. Koka mano gi kanyo bende makelo wa giko mar twak makama okinyi makawuono akweni mar mondo mi ibed kod kinde makare mabiro en chenro mar ng'e jothumbe wa kik dhi mabor. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, we had fun in Dandora. Those instances
A1. To their success stories, I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En reggae wake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma wake. Pile pile, kik bai kata matin. Ni kwa Ramogi. Mahilo mwende Ramogi na yetu wakilo ni manangolo. Wadechi kibenga gi ohangla gi luo artist kata luo nyadendi magolo thum maber. Ilungani Kolo, Call Instrumental kata DJ Kolo. Ilungani Ninja the Entertainer. Wawacho nango baba? Kiete manaka. Twende kazi. Wuond koda ndhoga timore pile ka pile. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi yuak malitin. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Ka joma moko geng'o joma giero kuom yudo rem. Hera mar anyuola medo mana loyo. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno, mana e Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Kod odhiambo wuo nyangege. Kama mwana mpotevu baba nipokee, Yesu wangu wangu jitokee, niko kwa magoti baba, nipite hili pito, niko kwa magoti baba, unyenyekeze